Erokamano nyakora mogi odichieng' mar adek mar juma nyaka nyocha wachak chenro mar mbakoromo ma ochwal nyaka saa 7 kama kidieny ma kawuono nyakora mogi en kidieny ma iluongo ni iwacho awacha kama ibedo kod duol mar golo pachi kendo penjo maluwore kod weche mopogore opogore matimore alwora mari ka joman go e studio biro duoko penjo ga achiel kachiel. Nyakora mogi machiegni ahinya mbakoromo ma kawuono biro ne achiel kachiel kochakore sani nyaka rom saa 7 mar odiechieng' ka wachako kod weche manyien mago achiel kachiel nyakora mogi mondo wakengi ka wakete iti kinyi ma kawuono nyaka rom saa 7 odiechieng'. Machiegni nyinga en George Bati. Mbakoromo chakora yanga gi esani ka wang'iyo motenore kod mago matimore magin weche manyien mabende timore gi thuoloni. Gi thuoloni nyakora mogi chenro mar romo mar alama ma obagi kod duol mochung'ne weche mag yiero kod kiewo pacho ka IEBC dhi nyime e bomani ma Nairobi. Chenro ni otim e kinde ma okenge imedo keti mar neno ni weche mag yiero keti e yo ma nyangafu kendo ma opuch ma gin achiel kuom okenge mag neno ni IEBC obedo kod ikruok. Romo ma kama nyakwara mogi mabende en mar alam dhi nyime gi thuoloni e boma ma Nairobi kama koro dani mondo wawinjane achiel kachiel gima timore kama itime lamo ma kamano. Resign or perish. And that's a religious leader, by the way. And of course, I responded to him in characteristic governance. Told him, first of all, I cannot resign. Secondly, the reason why I cannot perish is, first of all, God is not fighting us. Because you can only perish if God is against you. First of all, God is not fighting us. Secondly, there's nothing that we have done to allow us to perish the way the professor was saying. So please, let's protect the institutions of governance from parity. Because if you attack everybody and the institution collapses, then what happens? So you have an obligation as church leaders also to speak the truth about what you have heard and seen. And I want to stop there. And but before, I want to recognize the staff of IEBC. They got forgotten to be recognized. Let's see them, let them all stand here, because I know now we shall be entering a period of prayer so that you see whom you are praying with. If you look at those staff, they look very professional, and they actually are. Thank you so much. And they have been holding the commission for the longest. And stick with that. Nyakora mogi kowuok e alamo bagi kod IEBC kachiel kod jotend dinde boma ma Nairobi. Wadhi nyime wadhi nyaka e par jot mar jatend piny buore Nairobi. Jatend piny William Ruto bago romo gi josiasa moyo 12 ma osenyiso gombo margi ne kombe mopogore opogore ka gitiyo kod otiko ma duond bura mar UDA motelo ne yiero maduong' mabiro. Romo ma kamano dhi nyime e kar jot mar jatend piny buore Nairobi. Wawinjane kaka romono chalo. Kawere kod mago wabiro luoni motenre kod wach mar romo madhi nyime par jot mar jatend piny buore Nairobi kama josiasa mopogore opogore mosenyiso gombo margi mar laro kombe mag siasa kod otiko mar UDA dhi nyime e par jot mar jatend piny. Wabiro luo chenro no kaka dhi nyime. Kawere kod mano en jatend piny William Ruto dichieng' manyoro romo kod jotelo mawuok e kaunti ma Meru e par jot mare buore Nairobi kotelnegi kod jalup jatend piny Kithure Kindiki kanyakla kod gavana ma Meru Isaac Mutuma. Jotelo go nyotwak e kind weche mamoko yore mag tego duond bura mar UDA gwenge makono ahinya to kokalo e yiero jotelo makare. Romono bende nyotwak e yore mag jiwo dongruok mag kaunti no
moting'o osiptal maduong' ma Meru chopo e rang'iny mar referral, tudo teko sitima e miere maloyo 30,000, gero chirni e kind dongruoge mamoko. Kama jamii moja, kama kitu kimoja. Nimekubaliana na DP hapa, sio this week, hiyo wiki ingine, si ndio DP? The other week. Huyu mjamaa tuko tayari na contractor ana mobilize. Mimi nataka alete contractor the other week ya bridge ya Nithi. Pia hii bypass ya Meru town, hiyo bypass tuko na another 3 billion there ya barabara ya bypass, almost 17 kilometers pande hii na pande hii hapo Meru town. We have coolers. We have now, I think we have delivered 5. We have 9 that have already arrived. We were just getting money from the Mutaona katika supplementary budget. We've given some money for the installation the milk coolers. Your Excellency, it's a matter of time. Zile vitu zote ambayo umeahidi wa Meru zinafanyika gradually. We appreciate Kakolmone market has been advertised, and very soon we are again welcoming you for groundbreaking or laying the foundation stone. A political party is very important, and we want to encourage the broadening of our political leadership, the inclusion of ODM and other parties, because we need to solidify national unity. And we support the president to reach out to everyone in the country so that we can have a massive political movement to help him deliver when the country is stable. Your Excellency, na sisi ODM ikinjipanga kuungana na wewe, sisi tukiwa community ya Meru lazima tukushike mkono katika chama ya UDA so that you can be as strong as the ODM. You cannot go to negotiate. You cannot go to negotiate with ODM when UDA is weak. So we must make UDA as strong as possible. Jalup jatend piny Kithure Kindiki oyango ni chenro mar nyota ibiro yar mar mondo rowere maoyo milion 2 e pacho ka oyudo konyruok kokadho omenda ma piny owacho chiwo ne rowere mondo gichak godo ohala mopogore opogore. Kindiki oyango ni nyaka sani chenro mar nyota osekonyo rowere maromo 820 e kor gwenge mopogore opogore e tielo ma oseyangi. Jalup jatend piny Kithure Kindiki oyango magi e kinde mane oromo kod jotend migepe, jogoro mongirore kaachiel kod jotaa chenro mopogore opogore marango kaka itayo chenro mag nyota. Let's start from there. What is the impact? 90 to 92, 90 to 100. We are going to have more young people on board the business support program. We are also going to have more young people on board on the job experience and the recognition of prior learning. And the government is looking at possibilities of injecting more resources into this program, as may be communicated in due course, to make sure that we expand it, we reach more beneficiaries, we impact on as many young people as possible. Currently, the total outreach is 820,000 young people. We are likely to double this amount to 1.6 million, even 2 million people in the long term. Kawasuri nyakora mongi wangi motende kod weche magarita kama jatend migao mochung' ne weche magarita e pacho ka Kipchumba Murkomen olando ni apedha ibiro chak tim ne jomaundu ma osebedo kanyayo nok magarita kwe gwenge ma Isiolo, Laikipia kod Samburu. Kolose boma ma Isiolo e romo mane okelo kanyakla jokanyo mantiere sekta mar arita kwe. Murkomen oyango ni apedha ok bi timne mana jomaundu manitie gi gige lweny e tok chik kende, to ibiro timne oganda ma osebedo ka riwo lwedo timbe mag maundu ma kamago ma onywando jopiny ma osebedo kanyiewo jamni ma okwal. Gavana ma Isiolo Abdi Ibrahim Guyo rwako dwaro mar timo apedha kowacho ni jodak makono osebedo ka sandore e wi nok mar arita kwe gwenge makono. Tunachukua hatua ya kiusalama wiki huu kuanzisha massive operation katika sehemu hii ya kutarget mambo ya. Na ninajua kwamba nimepata calls kwa viongozi wenu wote ni marafiki wangu kutoka MCAs mpaka
governor mpaka women rep, senator, MP, wamelia sana kusema kwamba Isiolo kumekuja shida. Lakini sasa kwa sababu tutafanya ile operation, tunawaomba wote sasa, hakuna mtu atatuambia kwamba watu yangu wamefanyiwa hivi, watu yangu wamefanyiwa vile, watu yangu wamefanyiwa namna vile. Hiyo operation itakuwa chungu, itakuwa ina target bandits wenyewe, wale wanawapatia pesa ya kununua bunduki, wale wanawapatia pesa ya kununua risasi, wale ambao wananunua ng'ombe directly kutoka hawa wakiwapatia pesa ya kuendelesha hiyo kazi. Na haitafanywa tu kwa sehemu moja, itafanya kwa sehemu zote safari moja. Kawasudinya kwa mogwero ni jaten kata jotend Kenya Kwanza kotenli kod jaod bura ma Endebess Robert Pukose osingo mar keto tenge pogruok mag siasa kendo tiyo machiegni kod gavana ma Trans Nzoia George Natembeya mar neno ni dongruok ochopo kare ne jopiny ka giloso gwenge ma Endebess. Giwacho ni dongruok ema giduto gidwaro kata obedo ni gin kod chung' mopogore e weche mag siasa. Gimedo ni pogruok ma kamago osemino dongruok chwalore makare ne jopiny. Ya gavana hakuna mwananchi ya mbunge. Nyinyi wote ni watu yetu ya Trans Nzoia. Na sisi tumekubali kama viongozi hapa. Tuko tayari kukaa chini na gavana kwa maendeleo, ili tuweze kuhakikisha kwamba kaunti yetu inapata maendeleo. Hiyo SHA mimi ndio nilikuwa mtaalamu wa kuiandika. Na wabunge tukapitisha kwa bunge. Na tukaeka ya kwamba kuna wale watu hawajiwezi. Serikali inafaa kuwalipia hiyo SHA. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi kama viongozi ambao tuko na nafasi kukuwa na watu wetu huku ndani kujua nani na nani hana uwezo wa kulipa, na tuwaandikishe kwa ile list ambayo rais anaenda kulipia wale watu wa Kenya ambao hawajiwezi. Riwruok mochung' ne kero rati jopuonj matiego tije mag lwedo midendo ni KUTVET koro dwani piny owacho ket maino e medo kwan jopuonj kuonde tiegruok ma kamago kaluwore kod medruok mag kwan jopuonjre. Ka giloso Mombasa bang' chuogo apise e riwruogno ka dho wadh nam chumbi, riwruogno motelnegi kod jagoro maduong' Kefa Ogowi bende koni dwaro nitie timo lokruok e chenro mag tayo tiegruok mitimo e yor rango rang'iny mag jopuonjre. Magi giwacho e seche ma bende gikoni gidwa bedo piny kod piny owacho mar ni gibedo gi winjruok ma idendo ni CBA mabiro tayogi e seche ma gitiego jopuonjre tije mag lwedo. Kama nyau nitie en the current curriculum. Pok okete maler. Oken properly structured mondo jogi ochiw tiegruok e yo moriere. Nitie gaps moko miyudo kaka ne nyithindo donjo chon ma kitieko form 4 ting'ere kiyudo si tidonjo e diploma. Sani kata ka in gi diploma tidwa ni mondo ichak ng'ama ok odhi skul kata ichako gi a form 4. So those are the things magi gik madwaro mondo losi mondo ng'ato ka ng'ato oket e ngas moromogo nikech ji ok nyal chako kamoro achiel. Wadwa ni mondo jopuonj omed e institution. Nikech institution mang'eny onge jopuonj moromo. Koro iyudo ka jopuonj matin mantiere kanyo bedo gi tich mang'eny. Ka gibedo gi tich mang'eny to ing'e ka gibedo gi hours mang'eny ma gipuonjogo to gionge time ma ginyalo dhi timo kod nonro kata research mondo mi gik ma gipuonjo kande gipuonjgi e yo moro makare. Waonge gi CBA. Onge iyudo ka kata seche moko omed ji salary to seche moko ok time e yo moro makare. Kendo ne ok wadhi a table man negotiation. For example, a trainer has stayed in one job group maybe for a long period of time. So we are here to save that person. You see, for example, we assist you to move from one job group to another. Maybe in salary advancement, we can help you do that. Also, maybe you are seeking for promotions and you are not even getting promotions. We can help you do that. Wasudo nyakwara mogi kama bende wadhi nyime en siem mager ochiw ne jonyuol
manitiere e kar chung'ur bura ma Kabuchaye, kaunti ma Bungoma, ni ibiro kaune gi ondamo mager mar chik kaponi ok gibi kao okang' mar neno ni nyithindgi oriwore kod sikunde mopogore opogore e kinde ma somo dhi nyime. Koloso romo mane okelo kanyakla jonyuol gi jopuonjre e sikundo primar ma Sichei RC, ruoth ma sub location ma Kachonge Donald Kimingich wacho ni piny owacho ok bi yie mondo jopuonjre obed dala kosiemo jonyuol ma nyithindgi ibiro yud dala ni ibiro dinnegi tesendo bila. Kimingich bende okoni okang' makamano biro konyo ni nyithindo mathoth ochopo kendo riwore kod sikunde kaka sirikal osegoro chik mondo gidonje sikunde mopogore opogore. Ni mtoto wa kuwa shuleni. Tumeongea jana, tukapanga njama, tukasema tukamate wasasi karibu wawili watatu kwa kila kijiji, tuwafikishe kotini, iwe mfano kwa wengine wasituke. Wewe ukikaa na mwanafunzi nyumbani, utakuwa wewe ndi wa kwanza sisi kutumia wewe, ni kufikishe kotini. The authority, the Republic of Kenya, the government has given me, has put on my shoulders, nina ruhusa ya kukushtaki wewe ufike kotini. Wazazi wengine mnawacha watoto kwenda kufanya biashara Chwele. Pia tumefanya hesabu nyingine. Tumekuwa na hospitali huko Chwele. Tumeanza msako. Watoto Jumatatu hawako shuleni. Jumatano wapatikani. Hata Ijumaa wapatikani. Tumefanya pia njama. Tukikamata mtoto, tunamweka kwa Land Rover free, atulete paka nyumbani kwao. Tukikupata wewe, kama nimeja uchakula hautakula. Nases Matiyo e kaunti ma Nyamira ochiwo siema mar ndalo 14 mar dhi e ng'anyo ka giwacho ni kata ka giwagore yo e chal marach mag tijegi. Giwacho ni ok osebed ka indikogi e tich e yo mongirore chutho kata chudo magi bende kawo thuolo malach kapok otim. Ka giloso kod jofwambo, jotend riwruok mar Nases e kaunti ma Nyamira oseyo sirikand kaunti ma Nyamira kuom rem mar ndikogi e tich kuom thuolo malach, ka ywak machielo en seyo mar deko mag osara magi kuom thuolo moyo dweche 10. Okang' makoro keto ngimagi bedo matek, ka kwayo margi en ni sirikand kaunti ma Nyamira mondo oketie tim winjruok magi e kinde ka kinde ma gisebedo ka gitimo bang' chwalo ywak margi. Hasa tunalalamikia jambo ambalo county government imepanga, inawatoa nurses kutoka kwa zile facilities tunaita dispensaries na kuacha nasi mmoja ahudumie wagonjwa, afanye ile kazi yote, na kwa njia hiyo wanamnyima zile siku zake za kwenda leave. Hata wakati amefiwa na mtu wa ndani wa familia haezi akaenda. Sasa itabidi kwamba hiyo facility ipate kufungwa. Na tena kuna transfers zinapeanwa ni kama peremende. Kila wakati wanapatiwa transfer. Hata kabla amalize kama ni miezi 6, unapata kwamba muuguzi amepatiwa transfer. Hii roster and are supposed to work for 40 hours. But as we speak, nurses are working 70 hours in a week. The county government should come out and clarify on why it has not employed nurses. According to MOH norms, inasema kwamba at least kwa level 2 tukue na nurses 4. But at the moment, it is a favor that tunafanya. We sacrifice ourselves. Tunafanya watu wawili. But wamefikia mahali, kuna jamaa wanakaa kwa ofisi. Wanaamuka asubuhi, sijui ni ndoto, wanakuwa kwa ndoto, wanaamuka, wanaanza kupiga watu transfer, wanaacha mtu mmoja kwa facility. How can you work? So we are telling the county government of Nyamira, if the county government of Nyamira is not working, wacha ikuwe dissolved, tujua hatuna county government of Nyamira, instead watu hapa ni kupita-pita. Kawadhi gwenge ma Busia nyakoro mogeni jo bodaboda malo 15,000 mawuok e kaunti ma Busia okwedo paro mar chik mar kaunti no mar jugo gi osuru kaka jo ohala mamoko e kaunti. Giwacho ni tek mondo gichul osuru ni mar sirikal makono ok osebedo ka winjogi. Giywak ni gichulo kitimo tijegi alwora ma ok ni kare koting'o apeyni maricho kaachiel kod kuonde yiengo apiko e kind ywagruok mamoko. Giloso e romo mane gibedo godo kod obila kod apisas mag kaunti ma giwacho ni nyaka los chenro magi makare eka ginyalo chulo osuru ma idwaro kuomgi.
Baadhi ya matakwa ambayo watu wetu wamesema ni kwamba wengi wanasimama katika jua na mvua, na hayo ni maneno ya shed tunahitaji. Then kuna maneno ya training so far. We haven't received any source of training from the county government as a whole, so tumejaribu kuraise hiyo pia. Kuna maneno ya lanes, of course leo nimesema manisha, and then kuna maneno pia ya tendering. Tumelia kitu kwa muda mrefu. Juzi rais alikuwa hapa akatuambia hii barabara itapanuliwa hii mwaka, ndio hii inaelekea, hatuoni kitu. Tafadhali tunalia na tunaomba kwamba hii barabara ipanuliwe. Erokamano Nyakora Mogi kumedo kete weche manyien na mag koromo kinyi maksani wamedo luo ni matimore ka kor kacha bende mar kelo ni ayanga gik matimore thuolo ni Nyakora Mogi par ni ma en chenro mabiro ni kendo kelo ni matimore achiel kachiel e odiechieng' machalo kod ma kendo bende luo ni mamoko ma bende owinjo bed ni bedo gi ng'eyo mar ng'eyo gi thuolo ni adwani mondo akaw yueyo mar adundo ka udugo to pod wan gi mamoko mathoth ma en Mbakoromo e Ramogi TV. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa konyo. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Jomani e chenro mar pur gi ohala kawuono wadwa wuoye kit pith mar rech mabende wadendo gi kisungu vertical fish farm. Ma iluongo ni collagen mask or gel. En ober kabisa e rito skin mar dhano. Ma kuma ne experiment ochakore. Ma kuketo rech ka to observe, i monitor kaka gi behave. Yudo ka ne ginyalo tho within a week. Koro mabiro ge system ma purify pi. Machigni Nyakora Mogi Jwang' chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. E kaito tich ariyo. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek Nyakora Mogi Jwang' akelo ni mana yani ngeni baka gi wasanii. Kichangwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakora Mogi Jwang' Friday sukuzo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Machiegni kendo Nyakora Mogi wadhi nyime gi weche manyien. Obila ma Kayole timo nonro e wi nek mar Ann Muthoni Ngunjiri manoneg Jumapil okinyi gi achich ma wachore ni osiepne mawuoyi kaluwore kod report odak godo kendo negitiyogo. Owacho ni noduogo Jumapil koa e tich kendo yudo ringre Ann e otanda, wach mane omiyo kawo okang' mar luongo jirandegi. Jirende bende owacho ni nonene mogik gi osiepne no kendo bende magiango nyinge ni Benson Mutiso
kanegi mer bang'e to ne okonen gi kendo. Obila nyo yudo pala gi opande mar Felix Ojwang mabende en osiep Mutiso e odno. Mutiso mabende wachore ni en obila mar GSU e kar tiegruok ma Embakasi pok one nyaka ne tim makamano nin. Jodak makono koro kwedo timno ka giwacho ni obila mondo mi otim nonro mapiyo mar mako jogo ma itudo kod nek makamano. Na Friday nilisikia alipiga sherehe sana, so I was like maybe ni hangover ama nini, maybe alipiga sherehe sana, so I didn't even care kumpigia. Na tuko tunapigana simu sana juu every time tunaonana kwa job you get. So mimi kukuja sasa, nimetoka shift Sunday asubuhi, juu niliingia Saturday asubuhi, nimetoka Sunday asubuhi kukuja napata padlock tumefungwa vizuri, kimeacha hapo vile tunaachanga. So mimi hata nikifungua I didn't expect to find somebody kwa nyumba. Nilikuwa najua ametoka, you get. Jua kwa nyumba hajifungiangi. Na nimepata kumefungwa na padlock. So mimi didn't expect kupata mtu kwa nyumba. Sasa mimi kuingia na nijifunga fiti. Sasa nikatoa vitu, nikavaa sandals, nikakaribia kwa bed, nikanotice nikadhani ameilalia imeganda. You get. Sasa mimi ndo nilisha nikimwambia sana la vizuri, napata she's naked na amefungwa na towels kwa uso na zimejaa damu. Unataka Nicole kaniambia, unatoa sije kuambia, lakini ana alikuwa anapigwa. Akaniambia hata alikuwa anampiga makofi nini. Sasa tulichukulia ile, can you stop dating that person kama unaona ako toxic. Aliongeleshwa dino ubestetu. Amedungwa hapa na kisu. Marafiki zake wenye wamejumini ansi mjui, lakini kama huu jirani mwenye aliniletea Ann kwa nyumba anajua Ann vizuri na anajua huyo boyfriend yake wanasema ni GSU. Kwangu ningetaka huyo msichana apate justice na asishikwe tu. Naye pia ajue utamu na uchungu wa kupoteza msichana. Kayiero kayo machiegni duond bura mar UDA osechako iko jogi madhi chung' mar laro kombe mopogore opogore kod otiko mar duond burano. Josiasa mopogore opogore osewuok oko mar manyo otiko kendo nyiso dwaro margi mar dhi laro kombe. Moko gin nyinge manyien e weche mag siasa, to moko gin jotene manosebedo e kombego e kinde mokalo. Jafwambo marwa Cleophas Oluoch leronwa kaka josiasa mag UDA onyiedhore oko ka oriwo kod Evans Kiko mar kom mar gavana mana Dr. Mark Matunga godo wede mageto koma Homa Bay Ediko Nyanga gi Frederick Odiso Ogenga ma manyo koma nyatike e kind jochung' mamoko. Kendo jatend piny Kenya William Ruto ochano romo gi ji ma olap dhogi osendong' ne kombe mopogore opogore ka gigeto yudo tiko mar duond bura mar UDA e yiero mabiro. Romo bagi kar jot mar jatend piny Kenya man bure Nairobi. E piny Kenya mangima e duond bura mar UDA kom gavana Chiel Prangwen Kodochiko, kakom seneta oywayo jochung' maromo 279, jod bura mag county kata woman rep gin 323, kakom mar jod bura ni kod ji maromo 1372, kom MCA oyudo ji maromo 10230 madwaro chung'. To counties makaluo ywayo jochung' adi e kombe ahinya mano mar gavana. County ma Homa Bay ni kod ji 3 e kom gavana, ka Migori ni kod ji 4, Siaya ji 2, ka Kisumu to onge ng'ato ma ochung' gi UDA. Boma ma Nairobi bende en moro ma wago e nyong'ong'. Kom gavana gi jogo madhi tiyo gi otiko mar UDA oywayo ji 9. E iye kanyo Gavana mokwongo ma Nairobi Evans Odhiambo Kidero onyiso dwaro mare ka gavana masani Johnson Sakaja bende oketo nyinge kompyuta ni odhi chung' gi UDA kendo yiero mabiro. Wamiyo counties makaluo ni jochung' e kom gavana gi e county ma Siaya. Engineer kagin kod dwaro e county ma so gombo mar telonet county utiko jolar kom gavana gi utiko mar UDA otiko chieng'
Rebecca ka opogore gi kom mar gavana, jimamoko bende onyiso dwaro mar laro kombe mag od bura gi otiko mar UDA. Kar chung' od bura mabondo man Siaya, Thomas Andiwo onyiso dwaro ka Oyugi Frederick dhi chung' gi UDA e kar chung' od bura ma Ugunja. E kaunti ma Kisumu, jochung' mopogore opogore owuok oko kamoting'o Joshua Nyamori madhi chung' Kisumu Central, Collins Ochieng Nyakach, Ayugi George Kisumu East, ka Ogendo Richard dhi dok temo Kisumu East gi UDA, Anyango Paulins Ochieng Nyakach, ka e kar chung' od bura Maseme Weda Ambrose odirore pap. Kamachielo e kaunti ma Homa Bay, ji odonje pap kendo nyiso dwaro margi. Nyinge ma imenyo e kom od bura mano mar kaunti kata Women Rep e kaunti ma Homa Bay gi otiko mar UDA gin kaka Tabitha Nyandiek kod Ndinda Grace. E kar chung' od bura ma Homa Bay Town, Ogindo Martin oketo nyinge listi, Karachuonyo, Odemba Karilus kod Obuya Kennedy biro laro tiko mar UDA. Kar chung' od bura ma Kasipul oywayo jochung' kaka Rocco Philip kod Vikins Bondo. Kasuba North oywayo Silas Jakakimba kod Ochola Steven manie listi mar jo UDA ma ochung'. Kaunti ma Migori e kombe mag od bura, kar chung' od bura kod jochung' kaka Opio Jared mane en jod bura machon ma Wendo kod Iska Oluoch. Kar chung' od bura ma Nyatike bende oywayo jod bura machon ma Kono Edik Anyanga kaachiel gi Dula Shilton. E kar chung' od bura Marongo, Okelo Dorothy Atieno, Ojwang Hillary kod Zata John Baraza. Magi duto biro rakore ka gimanyo tiko mar UDA. Suna East okelo kanyakla Wuoro Ranga Nancy kod Kihali Andago. Magi duto dhi chung' ka geto tiko mar UDA. Suna West ni kod jachung' Ojwang Kikuno Frederick. E kar chung' od bura ma Uriri, Eugene Evelyn Auma kod laro tiko mar UDA. Sani koro wengi duto ket mar neno ni tok romo makiny e kar jot mar piny wuoth mar Fasoluoch, Ramogi TV. Kongi weche mag somo nyakora mogeni, somo poko chakre yo makare jo grade mar 10 kalure ni buge te poko chwali sikunde ahinya to mago mag klasa mar 2 kod 1. Ywak bende nitie ni bugego ochwal ma oleo kendo thoth jopuonj pod kawo sa mar kalo e wigi mar yango gik mowinjo bed ni gipuonjo jo grade mar 10. Kalina jatend migawo mar somo koni atamalo 60 mag buge osechwal safo inyalo dar ka itero e sikunde mamoko. E juma mar 3 bang' donjo mag jopuonjre mag grade mar 10 senior school, somo chalo ka gima pok ochakore kaka dwarore kata bed ni odong' matin ne jumbe 3 to jopuonjre dhi e yweyo madundo kata half term. E skunde ma somo osechakore, somo ahinya to mag kwan kod sciences pod yware kaluwore ni buge mag chwalo somo gi pok ochopi e skunde. Skundwa kae wasechako puonjo mar CBE kendo jo grade 10 ni e class kendo puonjo dhi mbele. Waseyudo buge, kata kamano nitiere buge ma pok ochopo e skunde. Aparo ni okwan kendwa lakini pok wayudo buge me kwano, buge me Kiswahili to gi sciences. Moko kuom skunde oseyudo jopuonjre ma kwani puonjo, kata kamano jopuonj mag moko kuom lony ma jopuonjero onge kendo nyalo lal poni duol mandiko jopuonj TSC okoro jopuonj. Dwa kwa jopuonj pod wadwaro moko. Kalure gi population ma nyithindo e school, jopuonj dwarore ma nyalo konyo puonjo subjects kaka media technology, wan gi subject kaka marine science gi home science. Koro kata ka wadhi mbele kaka school kendo watemo manyo jopuonj, de wagomb ni serikal be mondo mi wajopuonj moko mondo mi wapuonj nyithindo gi e yo makare. Ma kata kamano ok chalre skunde duto ma pacho ka. Walimu achiel kuom skunde mag cluster 4 e kaunti ma Kericho kendo ka buge duto osechwal. Kata kamano jopuonjre gin mana 5 e klas, 4 kuomgi gin mane otimnegi apedha kod ruoth magweng'ni. Penjo maduong' kaka somo dhi bedo kaluwore ni jopuonjre gi duto ni kod lai ma opogore opogore mag somo. E skund sekondar ma Obambo kata kamano jopuonjre ma oa maboro dhuro kendo dwaro nitie mondo mi oger kar nindo manyien. Nyithindo noa kuonde maboyo kendo gidwa ni mondo gidag e sikul.
Kanye ma wan gi shida kendo wakwayo ni kwa nyalo yudo dormitories moko to nyalo konyowa kabisa kaka school. Otherwise wase embrace CBE kendo watiyo matek mondo wane ni wachake maber kendo nyithindo gi owinjo kare somo mondo dhi maber. Jatend migawo mar somo Migoso Gamba nyicha okoni gichano riwo jopuonjre ahinya to ma ochopie skunde mag cluster 4 kamoro achiel mondo mi puonjogi obed mayot. Judith Omondi, Ramogi TV. Kako yor duoko piny midhiero ma ikelo gi kethruok mar kor lwasi ahinya to mago mag nyamburko matiyo gi mauta, piny owacho keto ayanga chike manyien mabiro jiwo tiyo kod nyamburko matiyo gi teko mar sitima. Migawo mar weche mag wuoth kaachiel kod apayo yango ni kwan nyamburko matiyo gi sitima biro kadho nyamburko matiyo kod mauta ka hik 2042. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Ambassador, Deputy Ambassador European Union. Piny owacho kawuono keto ayanga chike mageto duoko piny kwan nyamburko matiyo gi mauta e pacho kaka yor duoko piny iro machido kor lwasi ma igolo gi nyamburko matiyo gi mauta. Chikno biro jiwo loso nyamburko matiyo gi stima e pacho ka gino ma igeno ni biro bero ochumi mathurka. An import bill of $6 billion, $5-6 billion annually for petroleum, and that we can replace and use our own geothermal. You know, instead of just wasting away geothermal at night or wind at night when we are asleep, we can be using that free power to charge our vehicles. And therefore, it makes a lot of sense for our economic development to basically adopt EV and run with it. Our vision is, of course, to be a leader in electric mobility transition, not only in this country, but it's in Africa. And how we want to do this is to create a path of putting up a sustainable and equitable transportation system powered by e-mobility. Migawo mar apaya kod wuodhe oyango ne gibiro chugo aput mabiro keto chik manyien no e tim aput ma ibiro chwoe kom gi jatend migawo mar apaya kod wuodhe kendo biro ting'o jokanyo moya migawo mar teko, tend kor gwenge kod joket mwandu e sekta no. Okang ma igeno ni biro duoko piny mauta ma ikele thurka. So I think from an investment perspective, EVs basically on the value chain have contributed to more than 300 million investments in the country. And with this launch, we see a significant increase in investment. This gives confidence to our investors to keep on investing in the country. Jokanyo sekta mar nyamburko rwako chik manyien no ka koro gikwa piny owacho mondo kas chenro mar kete tim chik no kaka yor bero kor lwasi kendo gero sekta mar nyamburko ma ilose thurka. Why would we want to be bringing a 6-7-year-old vehicle that is already beginning to smoke and that has been retired in one economy into our country? When on that together within the various technical working groups. Kaka yor jiwo tiyo gi nyamburko mag teko stima e pacho ka, piny owacho yango ni gibiro nywando kit nyamburko matiyo gi teko stima e nyamburko mag piny owacho. Ewi mano, sirikal oketo ayanga namba manyien kata namba plate mar nyamburko man gi rangi maralum ma nyamburko ma iloso manyien matiyo gi stima biro tiyo godo. Ponono ni weg nyamburko matiyo gi teko stima dwaro loko namba margi kendo yudo maralum no gibiro chulo siling 3,000. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nyako Ramogi mane makelo giko mar weche manyien mag mbaka Ramogi thurni warani wachak twak marwa wenda osedonjo e studio ka mondo wago kodgi mbaka achiel kachiel biro ni ka en gi thuloni en saa 4:48 mar okinyi kata mar onyango. Adani mondo mwachaka ne twak marwa wach modo wuok kawuono nyako Ramogi en nengo mar somo. Penjo mara en ni dibed ni nengo mar somo pek. En wach mosebedo ka kelo paro mopogore opogore. Reporters wabiro chopo machiegni kodi mondo igol pachi kamoko bende wabiro ng'iyo ni to ginang'o gini nyaka tim e studio koni gi wenda mosedonjo ka mar neno ni ores sekta mar somo. En achiel kuom kuonde mang'uro osebede mathoth ahinya to nyaka ne chenro mar lai manyien mar somo midendo ni CBE ne chaki makinde mokalo no ong'ere ka CBC. Ginang'o gini ma oganda pok ong'eyo e lai mar somo masani. Diponi nitiere kuonde ma sirikal pok oyudo kare, to diponi nitiere kuonde ma jonyuol giwegi tingi, to jopuonj to bende nitiere hikruok moromo. Nyakoro ma kode ahinya to grade mar 10 kadhi mbele miluongo ni senior school. Ikoni nitiere nok mag jopuonj ka opimo kod subject moko ma dwarore ahinya mondo tiegi kata mondo puonj nyithindo mani kod dwaro gi nyalo mar luwo yore mag tiegruok ma kamago.
to bende ywak osebetie ni moko kuom jopuonj donjore kendo medo chudo mag school fee. Penjo en ni dipo ni ji ema pok ong'eyo dwaro ma skul nigo mamiyo japuonj maduong' kata jopuonj mag skul kata board mar skul nyalo ng'ado mondo ket chudo moko mondo jol eneno ni omenda mowuok e sirikal mamalo konyo riembo skul. Koso jopuonj ema koro bedo joma hati ma gin gidwani mondo mi giyudre e mewo kokalo e chudo mag skul. Nyakwara Mogi okan ka kenda twagni biro mulo penjo mari kaka japiny ka ichiwo pache ni reporters magwa bende osewuok oko mar ng'eyo ni to jopiny to wacha ng'o. Penja nikech en kidieny miluongo ni iwacha wacha kik imung' wach ka nitiere kama osedi to mae thuolo ma igole duondi kendo ing'ogo oko mano mopong'o kori. Nyakwara Mogi iwache nikech an ka kod jolony bende mabiro winjo pachi kendo biro chiwo duoko kotenre kod gimi wuon iparo kata gimi wuon iseneno kotenre kod weche mag somo e pacho kainya. Jalony weche mag somo kendo apisa mar elimu bora working group an ka kod Hesbon Otieno japuonj kendo jalony weche mag somo kendo jalup jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj NAT kasan kod George Williams ma en jalony bende weche mag somo. Nyakwara Mogi machiegni e twak mar iwacha wacha kawuono wang'iyo nengo mar somo e pacho karwa kwenye twak onyango makawuono. Maxwell ka uthuolo mar moso Nyakwara Moga Jwang ka wachako twak marwa ng'eni kama intie ni sero moge ywak mathoth mowuok e konde mopogore opogore. Wan ka mondo waketane weche gi ayanga. Jopiny biro go simo kata biro wacho wach kokalo kuom reporters magwa ka gin bende gi penjo moko kuom penjo manitie mondo ng'eyo bedi mondo jopiny oyud resruok mondo lai mar somo oyud resruok. Kik bed ni jopiny kata jonyuol oywa chien tidwa ni sirikal oti kata sirikal oywa chien tidwa ni mondo jopiny ong'e gima timore. Machiegni nya Maxwell. Erokamano. Amoso Nyakwara Moga Jwang te. Ageno ni Nyasaye oritou kendo ageno ni twak ma kawuono dhi medowa rieko e weche mag somo. Erokamano nya japuonj Hesbon kendo jalup jagoro maduong' mar NAT machiegni anya. Erokamano kuom yudo thuolo mar biro remo gi studio kendo mondo wago mbaka e weche mamulo dongruok mar piny hie ma en somo ni manyo godo rieko mar gero piny. Erokamano ahinya owadwa George Bati. An be amoso Nyakwara Mogi ni higa manyien mogik mane wan ka ne higa mokalo weche mag somo gi to nikech weche mag somo ok rum pod waduogo mondo watem ngeko wach weche mag somo mondo ane ni to chal nade to gi penjo mang'eny ma jo neno to gi jo winjo ni godo ma aparo ni mwanyalo twabro duoko ma be ok wanyal to gin penjo mwabiro ting'o mondo wuoth godo kwan neno ni to wanyalo yudo lokruok kata konyruok e yo machal nade. Erokamano nya Hesbon. Jopuonj kachiel koda jalony George Williams oyawre ahinya. Amoso Nyakwara Moga Jwang ni oyawre uru duto gokinyi ma kawuono wan ka gi George Bati wadwa go mbaka e weche mag somo kaluwore gi kaka bech somo obagni matin wabro yudane ka wawuoyo mondo Nyakwara Mogi bendo bede gi ng'eyo kuma bech somo ma Kenya ka ochomo. Kawuono kawuoyo kodu ase donjo kama koro ajaduong' iluonga ni jodongo kama iluonge jodongo manyiso ni gima neno ka bet ojende ok nyal neno kochung'. Erokamano. Erokamano ahinya George Williams. Nengo somo en ang'o? Ka ng'ato penjo ni iywago nengo somo kata bech somo en ang'o ma iwacho ni ma en nengo somo? Jatend migawo mar omenda John Mbari Nyoloso ka entiere chenro mar duol nyoro ka ang'no winj gima nowacho en bende kata kamano gie sani to nyiswa ne uru winjo nengo somo ni en ang'o mondo jopiny ong'e ni the cost of education kata nengo somo en ang'o e yo mayot. George William.
nengo somo lach. To kidwa ng'eyo nengo mar somo Kenya ka, to nego idoge Constitution of Kenya 2010 article 43 article 43 mano 43 ma wacho rights mag ja Kenya, nyathi kata ng'ama ng'ongo monyuol e Kenya ka, gi article 55 ma focus rights of nyathi monyuol e Kenya ka. Owacho niya, nyathi ma Kenya ka nigi right to free and compulsory basic education. Koro kisedonjo kanyo te king'eyo ni nengo somo manyiso ni gimoro amora, pesa moro amora ma onego bed ni ichulo e school duto te nyathi nigi right. Koro responsibility mar miyo nyathi Kenya right ne mobedo spell the constitution en mar sirikal ma Kenya. To o include gik mang'eny, ochakore e tuition, learning materials, gik ma nyathi dhigo e school kodhi puonjore, teaching materials, gik ma japuonj tiyogo kopuonjo nyathi, infrastructure, udi kata mana kuonde mag somo ma nyathi madhi puonjore. Koro kikwano mago duto tibiro yudo ni the total cost mar basic education ma Kenya ka monego bed ni janyuol nyathi chulo en 0 kaluwore gi constitution. To ok en kamano, nikech nitie gik mang'eny ma nyathi dwaro kapok odonjo e school. Nyeche na atero nyithinda e school, ayudo ka kapok idonjo e school dwarore ni bed gi siling moro 30,000 kata 40,000 mimedo e gik makwanogo te kamano duto te. Koro king'iyo nengo mar somo, inyalo penjo ni nengo mar puonjo nyathi achiel ma nyathini minyuolo kochakore inyuole modonje PP1 mowuog e grade 12 en garama maduong'. To kaka wabro go mbaka ka wadhi nyime mos wabro neno kwa sange wang'ole into pieces mondo wang'e ni ma en pesa di, ng'ama onego bed ni chulo ma, ng'ama onego bed ni chulo ma. Mano e pacha ma yango go. Erokamano. Irong Hesbon, kaka japuonj, kaka jalony, kaka jalo ma bende ochung' e riwruok mar jopuonj, nengo somo ni en ang'o? Mondo japiny ma kawaida owinj ni nengo somo miwuoye ni nengo somo pek, nengo somo dhi malo, en ang'o king'iyo machuok? Adwa kete yo mayot ni nengo somo nigi components adek. Component mokwongo ni wan gi jopuonj molony mong'e kaka ichiwo somo. To jopuonj molony gi nyiso ni sirikal nyaka ndik gi tich mondo giyudre, mondo gibed e skul, mondo ka nyithindo biro to giyudo jopuonj manyalo puonjogi molony ma nigi knowledge mar gimonego bed ni gitimo e skul. Mar ariyo, nengo somo dwaro gik miluongo ni quality tools. Quality tools tiende ni nitie gik mitiyo godo e somo ma nyaka bedi, kaka buge gin tools mag somo. Nyaka wabed gi buge moromo manyalo konyo nyithindo mondo som e skul. Nyaka wabed gi ka en laboratory, en kama nigi equipments madwarore iye kacha. Ka en home science, nitie gik matiyo godo e home science. Nyaka wabed gi quality tools in terms of ni nyathi ka dwaro raba to nigi raba, kodwaro pencil to en gi pencil, kodwaro pen to en gi pen. Mago quality tools ma nyaka bed e nengo somo. Nengo somo kendo nigi quality environment. Environment kama nyathi some, mano wacho classroom maber moromo, nitie furniture, kombe nitie desk kama gitiye. Those are basically quality nengo mar somo. Makata ka owacho weche mag rights mag Bill of Rights, rights mag nyithindo ma sirikal nyaka chiw. Magi gik ma sirikal nyaka kete budget ne ochiwo quality teachers, ochiwo quality tools,
to quality environment mar somo. Okay. Koro moko go kaka boarding facilities mago bila ni medo e nengo mar somo, lakini basically kuonde adek go nyaka bedi. Erokamano nya awinjo ka japuonj kado jalup jagoro mar NAT Hesbon Otieno loso ahinya to loso e nengo mar somo ma sirikal owinjo bed ni neno ni otim, to awinjo ka William oloso kuom gima japiny kale mondo chop dwaro mar puonjo nyathine. Abiro iri Maxwell mana bang' yweyo moro machuok kende mondo ibi nyiso ni nengo somo en ang'o. Kaso chako twak marwa kotende kod weche nyakwara mogiwa ka yweyo twak chakore ayanga ma en twak mar mbako romo wang'iyo kawuono nengo mar somo e kidieny mar iwacho awacha. Ma en Injili ngima, Injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are sa chiel okinyi nyaka sa 3 okinyi. Wadhi kelo nu chenro mamit ahinya. Jok manoko somo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade, to challenges ma waromo godo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be iikori ne winjo wach Nyasaye. Ni thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelo nwa Injili makelo ngima. Okidwa koso Injili ngima kitayo kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Sama idhi ir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa konyo. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, sa 12 odhiambo. Nafwenyo ni ka en kama otuo, ere yo monyalo pidho gimoro maber mok wadwa pi mang'eny, to space ben wan go matin. An pile ka pile asebedo kaparo kaka boketi kamoro achiel gi Rajiv. Kaka an amoloso ni odika to in ema koro iketho oda. Refisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF. Haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Erokamano nyakora mogi kumero ketera mogi TV odani mondo wadhi nyime kod twak. Ka penjo ni to nengo somo ni en ang'o e yo machuok. Awinjo ka George Williams oloso e weche mag kaka janyuol nyalo kawo ting' mar puonjo nyathine sama odonjo e skul nyaka sama ochopo e grade mar 12 mbele kocha. To bende
Owach ka kod Hezbon kaka sirikal owinjo bed ni ng'iyo nengo somo e weche mag neno ni jopuonj obedo makare, weche gige tich kaachiel kod lwasi mar kuonde misome. Mago gin weche adek. Kenny Maxwell to nitiere kod wach mane ewi nengo mar somo. Maxwell, nengo mar somo ni en ang'o? Aparo ni osiepega gi osewacho maber. Makmanda aher medo ni nengo somo en bei ma nyaka chopi mondo japuonjre otiegre yo makare. So basically the overall price that it takes to have quality access to education. To ang'iye taneno ka en gi components ariyo. Nengo nyalo bedo nengo mar pesa kata nengo mok mar pesa. Nengo mar pesa it's obvious onenore. Chul school fees, man ka nyathi ni chiemo, ka nyathi ma ja boarding kako dak, ka en day scholar, transport arrangements and all that. To aneno ka king'iyo the pricing bit of it, the money bit of it, ten nengo mantie in school. Lakini yudo ka stakeholders within the education sector gin jok madhi beyond the professionals mapuonjo nyithindo, jopuonje. Koro nyo kata jikaka jonyuol and even the overall community nigi stake e nengo mar somo. So then I'm looking at the qualitative price. Nikech kapok waneno nyathini kaka japuonjre, nyaka wanene kaka dhano. Maseche moko dwach dhano ng'eno dhi ka gimopogore. Japuonjre ma nyako gi japuonjre ma wuoyi gipogore. So then how do we reconcile these nuances? Kawalose weche mag nengo mag somo. Koro kawang'i wach mar nengo mar somo, nyaka wabed piny monon malongo. Japuonjre ni en japuonjre machalo nade, and what are their special needs or specific needs manyaka wachop bechgi mondo wach ni wabedo gi nengo makare. So it's not uniform. All right. Erokamano. Ywak mosebedo maduong' ahinya e nengo mar somo en ni imedo chudo e sikunde. Ang'o momiyo ma timore? Samoro jopiny gombo ni bed ni kaka nochudi ga mokalo e kaka owinjo bed ni chudo sani. Iwacho ni lai manyien mar somo kata lai mar CBE ni odwa bire gi joma kawo omenda gi osefwenyo ni nitiere rode ma ginyalo rony godo ma golo pesa kuom jopiny ma sirikal ok ong'eyo, nikech iwacho ni gimobiro manyien inyalo ti kode yo maber kata samoro ji pok owinjo tiende ahinya. Koso ena ni obiro kod dwaro ma kata ka ng'ato obedo piny ni ng'iyo gik madwarore mondo nyathi obed gi rieko kata mondo ofweny ni to en gi yo mane mondo owinjo bed ni oluwo kodhi mbele. To adieri dwaro nitie mondo chudo ma kamago bedi. Ang'o matimore ka? Maxwell. Erokamano. King'iyo pinje moselony e weche mag dongruok, gin pinje ma oseketo weche mag somo e yo molwar ne ng'ata ng'ata. Ng'ano ma ofuke nigo, yo ma ofuke onge go, nyalo dhi skul masom kendo tiegre e yo modwaro no. Just a bit of historical context to it. Back in 2012, the Supreme Court nochiwo gimoro miluongo ni advisory opinion. So achiel kuom jogo makedo ratiro mag somo no dhi e court. Mowacho ni education is a basic right, koro onego bed free. So the interpretation of the court neni, this right has to be progressively realized. That after every period, we check in terms of how much progress we've made, yore mar miyo tiegruok obed free. Koro onego bed ni kawang'iyo back from 2012 nyaka kuma bed ni, adiere makeno onego bed ni sani bech somo onego bed kalwar. Maka kawuono wachulo pesa makama higani, ni bang' higni moko adek walwar piny progressively nyaka wachop kumoro makoro bech somo bedo ni koro olwar. To mano ing'eni mano koro bedo tij sirikal. Sirikal onego bed ni bedo gi priorities even in terms of budgetary allocation. To kata pesa ni kichiwo, onego bed ni ichiwe to wan gi yore mag none mo make sure that every single coin mano bed allocated ne weche mag somo otigo de yorno. Emomiyo kiwacho ni nyalo bedo ni nitie rode. Ok en wach ma wenda ahinya nikech osebed ka iwacho kendo ng'uro osebedo mang'eny ni pes ma oketne ok ne gichopo ga e weche mag somo. Nitie pes mang'eny ma bende osebedo kalal makoro kata kapok wachako go mbaka mar
ni budget mar somo ka be ni oromo kata ok oromo, onego bed ni wapenjore ni kata matin mayudore ni, does it reach the individual learner to the last coin? Then at that point we'll be talking whether really they see a clear deficit in terms of the budgetary allocation, or it's first a question of accountability, and then if there's any gap, then you're bridging it from a point of clarity. Ni peso rem to rem pesa di, maka pesa ni kawa buge, to koro wachino wachike teka kama. Okay, Japuonj Hezmon, jopuonj osebed kisaya ahinya wachni. Nigi ne magituch kod choko moko ma onge korgi. Kata sirikal dugo wacho ni wan mago wakia. Wagolo wach mora mora nengo monjo bed ni chulo en pesa makama, to pesa makama wuok ka sirikal mamalo. Ang'o matimore weche mag chudo ka? Mokwongo do wacho ni kwa dhie constitutional right ma nyithindo somo onego bed ni ok gichul. En ni ka nyathi osechopo higa ma odhi e school public education to dhi odonjo e school timiye kar bet to somo moko onego bed ni ochulo kata nduru. To chakre higa 2003 mane the late President Kibaki nobiro gi free education, nochako gi free primary education, ato bang'e wabedo gi free day secondary education, koro wan gi free education totally. Ka wan gi free education tiende ni nyithindo ok onego bed ni chulo course mora mora e school mar somo. Mano bedo right gi constitutional right kaka onego bedi ni sirikal ema chiwo free basic education. Koro ng'ikruok biro donjo kama koro sirikal ok tim gima onego bed ni gitimo. Ka asewacho gik moko adek monego bed ni nitie. Ka nitie skunde, iyudo ni skunde moko sirikal onego bed ni chiwo jopuonj moromo, to sirikal ok chiw jopuonj moromo. Koro nitie shortage of teachers e skundego. Sani wan e competency based education, wadonjo e grade 10. Ibiro yudo ni skunde moko kata japuonj mapuonjo STEM engineering onge, japuonj mapuonjo gine technical subject grade 10 onge e skundegi, to gikawo STEM. Ing'eni koro chuno skundegi ni mondo gidwa jopuonj mindiko gi board. Board ni bedo piny to wacho ni nikech sirikal ok omiyowa pesa, watim nang'o? Gidhi gibedo piny to giwacho ni jonyuol onego subsidize. Ma be ok onego bed ni timore. Kae kama course moko donje, moko onego bed ni donje. Kaka sani, news mane waneno ka, sirikal wacho ni gichiwo grade 10, wadonje grade 10, ni buge osedonjo. Awinjo ka japuonj maduong' school mar gine, awinjo kowacho ni textbooks mag kwano pogiyudo, mag science pogiyudo, to puonjo onego bed ni dhi mbele. Koro iyudo ni seche moko koro chuno jopuonj makamagi ni mondo ginyis jonyuol ni kapok wayudo textbook to nyithindo nyaka som. Ng'ieuru textbooks, ukel wasom. Gima sirikal onego bed ni timo. Kidhi e skunde moko iyudo ni classroom ok oromo. Nyithindo dwaro biro e school, classrooms ok oromo. Kombe onge kama nyithindo onego bedi, to magi onego bed ni ichiwo gi sirikal. Koro chuno jotend school ni mondo kata boards mag school opani to koro ere kuma wayude kombe, onge kuma wayude desk. Koro course mano onego bed ni janyuol ok ting', dok ne janyuol ni ting'o nikech sirikal ok okelo gigi kaka ne gisingore ni gidhi chiwo free basic education. Koro kanyo miyudo ka jopuonj be kosechako kamano, to jonyuol wacho ni jopuonj kwawa pesa, to somo to onego bed ni nono. Sirikal be wacho ni jopuonj kik kwa pesa nikech wakawo ting' mar puonj. Koro biro donjo gimiluongo ni edu politics. Koro siasa be donje. Sirikal ywayo ni wan ok wanyiso jopuonj ni mondo okwa pesa, to gik monego bed ni dhi e school be ok yudre in time. Seche moko mogik iyudo ka maybe pesa monego bed ni sirikal owacho ni gikelo pesa kata kiwango ni secondary school 20,000, 22,000 per each child, to iyudo ka gigolo 17,000 kata 15,000. Koro mondo school o survive, mondo gichiw somo, iyudo ni seche moko nyaka gidog in jonyuol. Koro sirikal ema hinyo jonyuol, to seche moko ka gihinyo jonyuol tiwacho ni jopuonje matimo ema hinyo jonyuol. Tiyudo ni seche go quality be udwaro ni japuonj ni o produce quality e school, ni mondo nyithindo tim maber. Be ka gitimo maber tineno gik matimore e school, iriembo headmaster gi jopuonj te e school. Koro weche gibedo weche mapek ma
ka wan gi sirikal ma nigi ratiro to onego bed ni gitimo gima giwacho. Kaka sani nyocha giwacho ni gichiwo pesa mar term 1 2026 50% monego bed ni gichiwo. Wadwa neno ni pesa ni nitie skunde ma skunde ok kwa jonyuol pesa. Nyocha naneno politicians kawacho kata Kanyakach kuma neno Kano ni nyathi tek ni nyathi nigi 500 kik tame dhi e skul. Ma kata 500 no nyathi ok onego bed ni chulo. Nyathi onego bed ni ka nitie thuolo mar somo to dhi e skul nikech somo en nono. Moko mak mana ka en boarding school manigi boarding facility ma sirikal ok chiwo. Ka en school manigi feeding program ma moko bedo subsidized gi sirikal. Okay, George. En ich lach koso dwaro. Is it greed or necessity? Well, George, one George wate. Ich lit koso dwaro. Ich lach koso dwaro. Aneno ni nyaka wadog chien matin mwangi ane ni to nengo mar ngima ma wadake odhi malo koso dok piny. General cost of living. To education bende en part mar cost of living. Koro an skunda mar paro aneno ni cost mar education dhi malo every dhi malo. Kaka cost mar ngima dhi malo e kaka cost mar education bibro dhi malo. Obro dhi malo mak mana ni ng'ama dhi chule ema koro wawachi. Ng'ama chule. Kane ane class primary school chon kabisa activity fee ni maniriembo wanene en siling achiel. Kaito o progress I think kapok achopo class 8 ochopo siling auchiel. Kawadonjo e high school apa ni activity fees nanene school fees kata ne 150. Sani aparo ni activity fees ma nyithindo chulo midwaro mondo janyuol ochul mano ma sirikal ok apar ka sirikal chule sani osechopo 1000 manyiso ni ngima idho. Koro kama ok onego bed ni jopuonj kwaye nyithindo pesa en aparo ni primary school. To we paint ni picture mar cost mar primary school. Primary school e Kenya ka sani en PP1 to grade 6. Mago classes adi, classes 8. Capitation manene chopo ne nyathi achiel e school, japuonj apani nyalo correcta, no nego bed ni en 1,400. 1,050. Kaito sani to noidho matin. 1,400. Koro watie negi 1,400 no George Bati. Wawuondre ni nitie nyithindo milion achiel e PP1 Kenya ka. Kata mana class 1, kata mana class 3, kata mana class 6. To moro ka moro dwarore mondo sirikal ochul ne ilongo ni 1,400. Manyiso ni at least e class 1 sirikal dwaro 1.4 billion mar rito nyathi e class for 1 year. Nyathi achiel. Nyithindo mag class 1. Klase 8 ochopo 10.4 billion. Kaito kichopo junior secondary school capitation onego bed ni en 15,200 per child. Kaito nitie 3 junior classrooms, grade 7, grade 8 gi grade 9. Owuondre kendo ni nyithindo nitie million. Kigo mano oromo 50. Kiduogo piny koro ka senior school ka onego bed ni capitation for each child and 22,000 shillings. Kigo mano gi klase 3 kiwuondo ni there is a 100% transition and no one dies in the process. Manyiso ni ing'iyo kanyo another 22 billion times 3 which is 66. So every year pesa madhi e school onego bed ni sirikal oiko around 150 billion.
madonjo e school direct. Manyiso ni koro nyithindo koro ok chul pesa mora mora except nyathi modhi e boarding school. To emomiyo asewacho gaminga ni king'iyo the history of education, boarding school in the entire world, in the entire economies of the world, boarding school onge ma public. Boarding school should be private. The encouragement monego bed ni watimo en ni waket skundewa mag day school obed gi facilities ma nyithindwa nyalo gombo e boarding school. Kaito wabro cut the cost mar boarding. Cost mar boarding ni malo. Imiyudo ka nyathi boarding e public school ibro nyis janyuol prabis gadek e higa. Lakini wan gi watchman, wan gi cooks, no wachna ni mondo kika uluong ni watchman. Wan gi security officers, wan gi chefs, wan gi joma serve nyithindo chiemo, wan gi groundsmen, jok marito ler mar school. Mage wadwa chulo te. Koro kendo wadwa gero class, to wadwa nyiewo equipments mag lab. Koro nyaka nyaka wangi med siling 20,000 e wiye. Onyalo bedo need. To japuonj ma otelo ne school nyalo decide ni an be mar adware moro 1,000 e wi nyathi ka nyathi. Mano to koro ich lach. Mogik, adwa chiwo ni example. E higa moro, kapod Museveni, president ma Uganda ne pod tin, pod en president ma promise ni en gi term limits. Sani tindo onge go. No chung molando. Ni ka yudo, ka japuonj mora mora ochajo nyathi mora mora pesa mora mora, tabro riembo japuonj no. To kaito no luwo bang'e ka ok otero pesa mora mora e school. Gima notimore en ni koro nyithindo ne dhi adhia school, ng'ama puonj gi onge. Jonyuol ema no decide tenge ka giwacho niya, oyo nyathi Yoweri Museveni moro mabiro e school ka onge. Wariwre uru, wang'i kaka nyithindwa nyalo yudo somo. Eka nyithindo noyudo quality education. Nono to ne giyuda elimu. Kiswahili wacho ni bora elimu. Nite elimu bora gi bora elimu. To bende gima wach ne jopiny, elimu bora ber ndi. To kapo ni ok inyal yudo elimu bora elimu. Nikech ng'ama odhi e school mobet mo interact gi jowadgi, nitie learning that is going on in your ecosystem, no matter how bad it is. So kapo ni otamowa e gwenge maboyo, aneno gwenge moko obaso ne nyithindo ng'owa iluongo nang'o tiang', ema japuonj okete blackboard to puonjo, macha bora elimu. To nyathi mantie in that environment olo nyathi ma ok dhi school at all. Koro gima Nyasaye omiyi atonga mayot emiyo mogo koth wuod bati. Erokamano ahinya. Aneno ka Maxwell chal nigi wach moro. Pek mar somo ni kata pek mar nengo somo ma jonyuol yuago ni, sirikal bende pek ne, nikech jonyuol kata ka ngiwinjo samoro ka ngiwuoyo gi weche mowuok kuom jodak ma Mombasa, odhi keto gi bang' nyiri machuo kende. Samoro gidhi ywak mana korgi. Sirikal to ni kama nade? Maxwell, we interact gi agencies mag sirikal kata bende migepe mag sirikal mang'iyo weche mag somo ahinya, kupenjo gi ni ang'o momiyo ok onyal bedo elimu bora. En mana bora elimu ma samoro George wacho ni nyalo bedo maber berie. Yes. Yani king'iyo malong'o, pok obudho ahinya. Nyocha winjo ni bilion moko 10 olal e SHA. Tingeni money that is what was admitted. Nyalo beni even it's more than 10 billion. To weche mag pesa siko lale migepe opogore sirikal. Gin en wach matinde wang'iyogo. Kawuono bonjo ni bilion moro 10 olal e SHA. Ang bang'e Ministry of Lands jo wito bilion adi. So if you aggregate the cost of corruption and try to mitigate just a few and objectively pump whatever you've saved into the education sector, we'll have free education. So, anatamongi malongo
and I'm convinced that the overall governance environment is the main culprit. Okni pesa onge. En kaka watiyo gi pesa ni. Ayore mag somo. To teach mandini nyoro se bedo katimo constituency. Apani it's something that we need to be interested in. Ango motimo ma gike mag somo se bedo mayot ahinya. Okay, the last time mana winyo wacho nati nyathi ka nyathi koro idhi mana school gi siling 500 to you are sorted. So it's not a populist statement because kata kingiyo the status of education even in terms of infrastructure to kako timo gike to that 500 is sustainable. It's not populist. Nyathi por body school to ntiere jopuonje bo make sure jopuonje ntie chiemo, like it's a very good environment. So someone will ask, what are the likes of Akinadidi doing? Manyalo bed ni seche moko bende wanyalo borrow and amplify it into the overall governance environment. Then wanyalo bedo template ma wanyalo tiyo godo to get the cost, to control the cost of education. Kech gimoro mano wacho mana pani seche moko bende onego beni wanono matut. No wacho nati a CDF ka ochiw pesa mar budget mar education. Wacho ni traditional kaka jotelo timo ka dhie school kata gembo kacha dhie school mo kaka Ramura primary to achiwo 3 million. No wacho ni kapo ni chiwa kamano to pamni kiwuko kaka mae to VAT 16% oseluise. An contractor okaw fees ni. So by the time you are getting whatever is left to brick and mortar and all this infrastructure development, out of 3 million, you circumvent the tax environment, and then these cost leakages, bendo yudo kaka or arrest. More make sure ni almost 90% of pesa mo yudo mar education is being used for that particular endeavor. And then on the question of illegal levies, it makes a lot of sense. Kaponi pesa monego bedni sirikal chiwo ne weche mag tiegruok okochope school. On the face of which it makes a lot of sense. Ne kaka japuonj bro chuna mon koro wakonyre gi jonyuol paro kaka wanyalo bridge the budgetary strains, but apparently the risk which has always been and has kept showing, and we also have a decent number of leadership within the schools might take advantage of that to basically extort. Mano koro nginja ne gidhuluo moro mondo janyuol moro nitiere ala kucho ma ochiko ite malich odwa winjo gino. Koro extort in the sense that okaw advantage ni wachin seche moko kata gimoro kaka pesa moro mar facilitate chiemo dwarore to ngeni koro wacho ni kanyathi gol kata siling 200. Yes. Mondo at least nyithindo kik rikech e school. Kango golo siling 200 nyathi chamu chiemo ma if you assess it economically it's basically 40 or 50 shillings. Moko bende they even go overboard. In fact, manyocha admission team already, we received a lot of complaints. Idoka school, part of the admission requirements, ondik nongi sinati, nyakidhi kaw uniform ni eduka machal kama. To kidhi kanyo, since it is a requirement that is mandatory, okinyaka uniform kumora mora. Idoka, in most cases, the suspicion endeti, ngani school ogonjama katagi won dukani, and the price is constant. Ma nyakuchul mana mikech kichopo gi material mopogore to okidhi bedo admitted. Kori doka skemoko the cost of education also on the side and gimoro ma skemoko bende wanyalo chin skemoko, some of them bedo created by the local administration themselves. But then overall the leadership environment both within the school the telo mar sirikal onego bed more intentional in terms of accountability and budgetary allocation within the education sector. Because kagi kumwa lose to corruption on a daily basis, the billions ma ose bedo normalized. Kaponi wanyalo aggregate even just a fraction of whatever we are losing and pump into education. Okonego beni janyuole kwa pesa. Okunjo beni janyuole kwa pesa. Mano wach ma Maxwell wacho. En karang'o amede. Yes, inyalo wuoyo japuonj kasto nitiere penjo mabende adhi luwo godo mano. Nikech generally picture mosebedo painted kata kikwa pesa e school to ni japuonj ema kwa pesa.
ni headmaster ema kwa pesa. Seche moko kata pesa no kale gi Parents Teachers Association kata Board of Management ni mondo jonyuol ogol pesa ma ginyalo konyo godo skul. To nikech ng'ama nyaka kwa pesa no en headmaster kata principal. Koro iwacho ni principal ema kwa nyithindo pesa. Koro principal ni en nyinge oseket kama en ng'ama lich e skul kama en ma kata koringo gi nyamburko moro. To ni nyamburko no pesa skul emotimo emong'iewe. Kata beno biro gi suit moro maber kaka kodi nena detai. Yes. Ni pesa skul emomiyo japuonj odetai maber. Koro mago to gik ma onego wadi mystify. Ni japuonj be ni agi nyalo to en implementing officer e school gik monego be ne timore. En mo implement gik ma board okalo, en mo implement gik ma Parents Teachers Association okalo, en mo implement policies ma government oketo. Koro kik nene ni en ng'ama odwa gine. To be ok ni kawacho kamano ta yie gi joma nyalo dwaro medo pesa moro ma onge. En ni ratiro manyako bedi. To mondo wachope e okang' mineno wan godo ni koro ikwa jonyuol pesa ni mondo kele skul. Sirikal ema nigi failure. Owadwa Maxwell wacho maber niya ni kwa dino loopholes manitie mag corruption mamiyo pesa lal e sirikal ka, wanyalo konyo mondo wayud pesa manyalo konyo e yore mag somo. Somo ok nyal bedo cheap. It can never be cheap, George. Ok onyal bedo cheap. Somo is expensive. Nengo idho malo every other day. Nengo textbooks maning'iewo kaka chon capitation ne 1,050. Tinde king'iyo time value for money wane higa 2026. Time value for money gima ne ichiwo chon ok nyal ng'iewo gik moko sani. Okay. Koro nyakwang'i ane ni to sirikal be seche motimo budget sani gichiwo 44.2 billion for first term. 44.2 billion. To mano ing'e ni gichiwo 44.2 billion kapok gi factor in grade 10 manyocha donje school. Okay. To gi class 1 mamojo education. Koro sirikal ema nyaka gol pesa mondo kik japuonj ketne mizigo ni okwa pesa ma ok onego bed okwa. Adwa dhi mondo awinja ne pajo Mombasa kaka giwacho. Penjo maduong' ang'o momiyo nengo uniform koro kalo nengo mowinjo bed ne chule skul. Nengo chudo miluongo ni tuition fee. Ang'o matimore momiyo ma timore. Wawinjane ni to jo Mombasa wacho ang'o e weche mag nengo mar somo nyakwara mogi. Jonyuol nigi paro mane, jopiny nigi paro mane nengo mar somo to ang'o mane giher mondo timnegi. Wawinjane gima giwacho. Erokamano ahinya. Kawuono wagoyo tach e od bura ma Changamwe mane e kaunti ma Mombasa. Kuma wadwa mana lose gi jonyuol wang'e ni to gin jukumu margi en mane kotenore kod weche mag somo kata ka gisetero nyithindo e skul. Awuone gimoko kuomgi kaendi machiegni. Teknachake gi nyingi tinyisa ni to in majukumu mage kaka janyuol onego beno kawo kod weche mag somo. Erokamano ahinya wadwa George, an gi nyinga iluonga ni John Mbadi, an janyuol kendo an jatelo mar jonyuol e dala mar Mombasa. Daher nyiso oganda ma Karamogi ni jukumu mag jonyuol kata gik tich monego bed ni janyuol timo ni Education Act Section 31 subsection 1. Education Act Section 31, Act of 2013 Section 31 subsection 1 mawacho ni ya janyuol tijne maduong' otero nyathi e skul, to kosetero nyathi e skul nyaka olu mo ng'e ni to nyathino somo nadi, to bende nyathino nigi uniform mowinjore, orwako wuoche, nyathino chiemo maber, nyathino nindo kama ler, nyathino ni kod discipline mowinjore. Ke janyuol e japuonj number 1. Nyathi mora mora ma faulu e skul luwore gi kaka janyuol okete. Kaponi janyuol luwo somb nyathine ma odhi e skul, openjo ni nyathi dhi nadi, kidwarogi e bura to dhi. To kata kapok oluonge e bura, onego bed ni janyuol maber wigi ok kala 2 kata dwe ok kala 1 kapok okalo momose class teacher mopenje ni to nyathina ne ineno kodhi nadi, ere kama oremie midwa ni an bende achorie kaka janyuol. Mano ema koro iwinjo ni nyathi moro ofaulu to nyathi moro ok ofaulu nikech jonyuol opogore.
to tie jonyuol ma bola nyithindo ni pangla no setere school. To kata kwa we mano, behavior mar nyathi bedo influence kod character bende mar janyuol. Janyuol in role model, in timbeni, wuotheni, kaki rwakori, kaki loso, kaki rwako welo, gik ma nyithindo bende pick up to bang'e affect their character in future. Kuom mano, daher imisa jonyuol kata daher jiwo jonyuol ni wabed machiegni gi nyithiwa, wabed kwago kodgi mbaka, waloso kodgi mondo wang'e kata wa understand challenges kata midhiero magikale. Samoro nyathi tuo, samoro nyathi onge kod buk moro ichwade e skul nikech oonge kod buk to ok ugo mbaka. Kapo ni ugo mbaka tinyalo ng'e ni nyathino dwaro ang'o. Samoro nyithindo moko dhi e tour to nyathini to ok dhi nikech ok ochulo pesa. Miyo daher nyiso jonyuol ni mano investment mar education kende eminyalo miyo nyathini. Iket kaka nyathini no, gimoro amora mitimo en nyathini no. Another thing, janyuol nyaka make sure ni nyathine ochiew chon kendo omonde skul. Nikech onge skul ma onge kod chike. Skul ka skul nitie sama idonje. Koro in janyuol seche ma nyathini nie class 1, ibede in e class 1. Ka nyathini nie grade 10, ibede ja grade 10. Umondo kode, iloso ni chae, imiyo ineno no rwakre maber, wuocho go rangi, kata nitie mitweyo, otweyo maber, odhi e skul. To koduogo, in janyuol kaw bug nyathi mondo ing'i. To kaka jatend jonyuol mantiere od bura ma Changamwe, jatend jonyuol, be ineno ka jonyuol timo gik minene wacho gite? Wan kod midhiero maduong' ahinya kuom jonyuol. Jonyuol mang'eny kelonwa nyithindo kosetere e skul to gibola bola ni pangla. Ibiro mna winjo ka janyuol loso ka result owuok, ka matokeo mar mtihani owuok, ni jopuonj gi gima timo onge. To en owuon kaka janyuol okia kod nyathine ni gi buk, okia kod nyathine ni gi set, okia kod nyathine ni kod gimiluongo ni calculator mag okia kata mathematical tables nyathi onge go. Koro jonyuol ojwango nyithindo. Wan kaka jonyuol wauru malo mondo wamakre gi jopuonj mondo nyithiwa mondo faulu. Erokamano ahinya uru. Erokamano ahinya. Mokwongo gi nyinga en Engineer Fred Obura, awuok Mikindani Mombasa. Dala ta Rongo Kamagama. An ka nyathi obiro nyaka ang'e ni to nyathini performance mare chalo nade. Nikech anyalo bedo ni aling' to kare nyathi kara ndiko ok ondiki. Koro nyaka rang ni bo ndiko to bende gik mondikogi bende nitie thick koso nitie X. Koro ka nitie X tanyisa ni japuonj, adhi ir japuonj mondo apenj japuonj to kare nyathini to somo nang'o. Koro majukumu mara ok achul pesa kende tawe ni nyathi koro dhi skul. Nyaka rang nyathini dhi skul machalo nade. Ne nitie thuolo ni owacho ni nyithindo dhi sikul. Nyathi ok nyal dhi sikul ka onge buk, nyathi ok nyal dhi sikul ka onge uniform. Nyaka obed ni omach gi nyithindo magisomo godo. Koro an kaka janyuol nyaka rang nyathi to nyaka monitor nyathino sa ka sa. An awuon nyaka rang to homework mare otime yo makare koso an bende nyaka nyise ni kar timo marach arekebisha. Sama arekebisha nyaka dhi japuonj nyathini miye thuolo mondo mi ane konyalo dhi maber, ok ane kodhi maber. Erokamano. Jopuonj bende ywak ni samoro giluongo ga jonyuol e mkutano mondo mi ginyis gik matimore, to thoth jonyuol especially kaka town kae kone gidich gin gi shughuli. Akia ni bi neno ka ma timore adieri? Mando timore. Thoth jonyuol sana sana machuo wega mine ema rango nyithindo. Koro ing'e ni ng'ama miyo thothne gin weak, ok onya rango nyathi kaka ng'ama dichuo rango nyathini. An awuon nyaka rang nyathi ni nyathini koponi dhi wuoyo gi japuonj kata dhi e meetings ting'e ni shida ni kama nade, ting'e ni tabu ni kama nade minyalo loso kaka in janyuol. Erokamano ahinya. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV, mago ne mana pach moko kuom jonyuol mane temo mana nyisowa ni to majukumu magi gin mage kotenore kod weche mag somb nyithindgi. Ne Ramogi TV kowuok e kaunti ma Mombasa, nyinga en George Aoko. Erokamano ahinya George Aoko kuom tudori kod jonyuol ma Mombasa, kendo gin bende gichiwo pachgi e ting' mar janyuol. Wabiro ng'iyo mano ahinya kaluwore kuom gima jonyuol giwegi giwacho. Timore ang'o gini ma owinjo bed ni koro timore, nikech sani ka koro ng'iyo kama wantie tinende gi sani grade mar 10 wadhi wuoye gi ting' jonyuol ma jogi owacho. Motelo ne mano, ne owuoye wach mar uniform. Ang'o momiyo nengo mar uniform e sikunde moko ni malo ni nengo ma ichulo ma itero go nyathi e skul? To uniform gi nusewacho ga
ni ochima na duka moro achiel ni duka ni ma sikul dwani mondo nyiepie makata in mana janyuol nyathi nyalo tweng'o ing'e nyono charan ok dwani mondo itwang' ne nyathini uniform iter mondo idhi nyiewe duka cha. Ang'o matimore ka? Diponi nitiere maling'ling moro mopondo ma inyodhogo kamoro. Yes, William. Okay. Gima ng'eyo gi somo. Yes. Somo ken uniform. Somo uniform is an added cost. Nitie pinje ma nyithindo somo maonge uniform. To kendo kanyocha waluwo gima ne ker owacho kane giyudo ka weche mag uniform chendo kendo wacho ni uniform kik bed gima mirengo ne nyathini mondo odhi dala. Koro uniform ni ok ochuno. Uniform itiyo godo as an identifier to ok onego bed ni it is a prerequisite mar somo. To seche moko kanyo madwa dok ne skunde matimo marach ka dipo ni gichuno ji ni mondo onyiew uniform e dukni specific duka. Nikech uniform kata kawa Nairobi ka kidhi chiro miluongo ni Uhuru Market mani Jogorocha, uniform itwang'o mang'eny kendo gi nengo mapiny to kendo uniform maber ma janyuol nyalo yudo ma ok odhi e strain moro amora. To common pool mar ng'iewo uniform nonego bed ni duoko nengo piny, iluongo ni economy of scale. Ni ka ung'iew e duka achiel ni jonyuol te obiro moketo pesnigi kanyakla ma gidhi e duka achiel, nonego bed ni duoko nengo uniform kanye piny. To advantage ma maybe scrupulous nikech ji te ok beyo. Scrupulous joma nigi paro maricho ema osebedo ni koro gikawo advantage mar weche mag uniform ni mondo gilose pesa. Uniform ok onego bed ni en avenue milose pesa. Emomiyo iyudo ka ti jonyuol ywak ni nengo, isewacho ni nengo uniform oidho molo kata nengo fees michulo. Mano ok onego bed nikech uniform is not a prerequisite e nengo mar somo. Mano ema nadwa kendo. Right. Yes, William. Kaka wuod Nyakacha wacho ni. Why uniforms? Ang'o momiyo warwako uniform e school? School, the traditional school ni rwake uniform nikech nitie nyithindo mane nigo to nitie nyithindo mane onge go. Koro spectrum ma oa kunya ka ku. Nitie joma onge go kabisa, nitie joma nigo. Koro kowe nyithindo ni mondo bi e school gi lepgi madala to jomoko nyalo rwako suit, jomoko nyalo rwako lewni ma piergi oyiech. Koro spectrum no ema nidwa gol to nigole niya to level the field. Kogweni malo ok kaw lo ter malo ogweni muko mondo level ground ochop kuom ng'ama nigo matin mogik. Koro gimomiyo bech uniform ni malo, amiyi example, an nete na chulo siling 22,000, osiepna moro nyisa ni nochulo 39 ne uniform kende. Ne uniform. To uniform okete ma en long, to en sikat, to en rinda, to en track suit, to en kamis, to en ang'o gini t-shirt ki adi ma pong'o sanduku. Nyathi ma nyalo bedo gi sede ariyo gi sikede ariyo nikech wuoche tasenyiewo siling 22,000. To gimomiyo en kamano en the uniform cartels. Nitie cartel Kenya ka, to bende ok en uniform cartels kende. Kenya ka endi people are just funny, one unscrupulous, one jomibadhi. Gina wacho ga pile pile ni ja Kenya no yudo advantage sana sana wan joma nosomo 844 no puonjwa mibadhi. Kejo puonjwa mibadhi niya, I accept, no puonjwa mibadhi. Jo puonjo 844 kore no konyiero. 844 ne puonjo mibadhi. Nikech idonje klas achiel to chako piem gi jowadu, nyaka ibed namba achiel. Ka ok ibed namba achiel to itho. Koro ok idwa tho. Koro mibadhi mantiere e pinywa mar Kenya kani ema okelo cartels mag uniform. Ma kumi winjo ni twang'e uniform kama iwacho cha. Ema gidhi to gikawe uniform gi siling 500 to gin giuso ni go siling 2,000. Manyiso ne giloso ohand siling 1,500 kaito gipogo e kindgi
gi ng'amo miyo gi contract mar kelo uniform. Ma en ng'a? Ok japuonj ma headmaster. Ok iwacho wacha kamano. Lakini ok condemn headmasters te. Yes. Lakini an arrangement between the school to gi cartels mag uniform. David Ann da wacho niya, nyathi ka nyathi ong'i ni uniform chal nade to dhi ka fundi otwang' mondo donje skul koserwako uniform. Mano biro duoko ne janyuol garama piny. Kaka an ng'ama nyicho nochulo Sh22,000 wacho no ne litna nikech nochuno ni nyaka koro school fees ema mondo aduok piny mondo abi achul ka dwe moro obiro. Ka wanyalo timo mano, in the alternative, wawach niya, joma nyalo nyiewo uniform onyiew, joma onge go biya wabro puonji, ibro nyiewo kiyudo pesa. Mano thuolo manya kane waloso CBC nitie gimiluongo ni flexibility. Ok wakete gima rigid motal ma kitemo bamo to tur. Nyaka wayiene nyithindo mondo lu CBC kaka ne walose no bedo flexible. Flexible tiende niya, giminyalo emitimo Gie sechego. Onge reto, onge ringo. Mano e pacha. Iparo ni giminyalo mitimo onge ringo onge reto ni nyalo keto bende jonyuol koro bedo gimiluongo ni lazy. Koro giminyalo mitimo anyalo time to koro kadwa time sani. Abro time bang'e. Ng'eni nitie kama seche moko gimbe gilegi amati. Nikech inyalo yudo uniform card. Koro ni en sati mara tudoka bulumo kelo ni e skul ok en bulumo madwarore. Koro yudo ni nitie en ok mondo dhi gi quality midwaro e skul. Yes. Koro kanye miyudo ni koro skunde moko wacho ni wane manyaka wang'iew ni uniform mondo wakel gima wadwaro. Gima nasewacho chon ni uniform ne kikwanza manyalo miyo nyithindo somo. To ka dipo ni nitie heads of institutions kech wan wachung' ne jopuonj. Kendo wawinjo marach ka waneno ka teachers kata principals ema kelo this problem. Ingeni ok mora kata bedo nyiero. Lakini ka dipo ni nitie japuonj ma miyo George nyalo nyiero kako wacho no. Japuonj no ema timbego we. Timbego nikech wan be ok onyal yie ni mondo gidhi jonyuol machopo kiwango ni kata kidwa ni mondo itetee to bedo ni matek nikech timbe motimogi bimbe kineno to timogi ok otimo ok ochomo yo. Koro wang'e ni to uniform ni kiko be ni en prerequisite, lakini ko wach janyuol omiye thuolo mondo odwar uniform en bo dware gima ber. An ndalo mana somo George wan wasomo inero inapuonji 844 kata wuoche no kochuno. Tek ni in gi sati gi suruali minyalo gine to sati no waluoke pile. Kidhi dala godhiambo to nyaka luoke kendo kinyi keche notimo otuo. To notami somo? Nomiyo wasomo. Emomiyo wacho niya, kik wachul jonyuol gi nengo ma ok ginyal bedo godo nikech kwa discuss nengo mar somo. What discussion onego bed ni end product ni wanyalo konyo jonyuol mondo jonyuol obed gi access e gine somo e yo mayot. To sirkal be ong'iyane ni gin be koro ka jonyuol konyogi gin be giduok kuom wach mar uniform ni. Osiepno wacho maber ni the uniform is supposed to act as an identifier. Ni kaneno group mar nyithindo kama to kaka girwakre anyalo ni magi nyithindo mawuok school machal kama. So it's about the optics, not even the quality. Nikech that can be yellow, they can be a brighter shade of yellow, they can be a dimmer shade of yellow. But as long as anyalo neno nyithindo moko yellow gi magi nyithi kata nyithindo makure, long magrong long makwar koro magi nyithi nini makure to kata nyithindo kiseche magibet piny ging'iyore malong'o to onge nyathi ma feel left out ni nyathino rwako material ma superior moinga mare ni tek mare ni higher quality or not. Ka nitie janyuol manyalo afford that high quality material as long as it's not conspicuously different to janyuol moro nyalo ne tin
and material is maybe half of whatever is being offered. As long as you can identify these kids, ni giwoke school machal kama. To cut even amongst themselves, there's not that level of of feel nyati workre moinga. So all this, and what I'm suggesting, onegobedgi amongst the education policies, no one god. Perhaps it's high time when we started thinking of a national uniform policy. Yeah? Can even in terms of procurement. Kapo ni wachini you are leveraging on economies of scale. Momi wadi to waka uniform kumora chiel. Yet kaka janyola the school tikwa 39,000. 39,000 katamo go budget. That's a whole set of suits. Angoma nyathini rwako. En suit ma. En suit ma. Mimi goka maro. Igeni kick out a suit mag 7,000. Mago sudadi almost 5. 5 ma in fact made 3 and then you have like 6 pairs of suits. Nyathiri en sude magango ma nyathiri wake school. And then also there's the possibility that you can still do civilian. We can still mitigate the whole question of class if we are very clear on the kind of civilian attire. It can be something as simple as irwako short, tirwako t-shirt. Generally, there'll be more or less the same standard. You don't have to If that can be cheaper than uniform, then we can explore other ways to identify thing. Karaka ponyo tuyo manatagi emute kama makingi kama atinde no skunde gidinge oja class ID kama. So we just have to creatively think around how we can mitigate the cost of uniform as a cost of education. Nti wach moro mar jatend migao mar weche mag omenda John Mbadi nyowacho odhi lose wach mar nengo mar somo. Kapok wachopo nengo mar wach manyo gi jatend migao mar omenda John Mbadi ka entiere duol Ramogi TV ka. George William no wacho wach moro ni ngeni ka ngato wacho uniform to ngato nyalo paro ni uniform achiel ma en siling 30,000 gi wiye kata 20 gi wiye ma George wacho no oket gi mangeny. Ngato penjo ni school manitiere Turkana kata school manitiere North Eastern kama chieng kende ogo e uwi ango mingiso nyathino onyiew scarf ni rwaki gi mikete ngut ni ondiki e nyathike kama chieng ngeny ongis nyathino onyiew scarf konyo gango. Magi gik ma jonyuol temo penjo samoro ni ango matimore ka ango matimore e sector ni emomiyo ka openji ni dipo ni ntiere jochumbu moko ma bende wawuoye mondo ji obeda koyangore ni school nengo ne nyalo bedo malo to nitiere kuno moko ma bende inyalo duoke piny ka ji oyie gi chuny mar chiwruok ma onge mibadhi. Ango mi inyiso nyathi mane nyatike ni odonji gi scarf e school ni mano is a must en gimo chuno mok inyal kata ok mino wache en gimo chuno. Ango matimore ka japuonj Hesbon ingeni gima neno ga katimore skunde gi mangeny. Yes. Ni school kar mondo chiw ni en environment kama ichiwe somo to jomoko dwa set of class kata standard. Ni ka une environment tiwacho ni school A class ne ni malo molo school B. Tiyudo ka mano be kelo koro admission crisis. Ni jonyuol mangeny dwa ni school A kama class standard ni malo ni ema gidwa dhie ni ka nyathi odhi school B inyalo yudo ni they share the same environment school A gi B kata maybe tong chiel kende mopogore. Tiyudo ni jonyuol ok dwa dhie skund ni to gidwa dhie skund ni nikech class mobedo set gi gik moko matindo tindo kaka scarf miwacho no maybe t-shirt mobedo branded maybe track suit ni jogi rwako track suit jogi ok rwako track suit. Koro jopuonj jonyuol be bedo luwad gi gik moko matindo tindo e skunde gi. Koro ka gisedonjo to oginyal sustain nikech idonje PM mok inyal sustain. Koro kisedonje ye kacha kendo chako ywak ni adonjo ka to nitie course manitie mangeny mane ok onego bena donje. Koro ana wacho niya skunde gi kiket jonyuol obede competition makamano. Ne wasewacho ni uniform ok en somo. Uniform wasewacho ni identifier. The other thing ma uniform kelo mane Maxwell dwa lose to no kaneno komulo maber en display. Nikech seche ma identify gi uniform ni nyathi ini somo rakwaro to ibie marach do dara. Ingeni it's a form of wacho ni abro di nyiso headmaster kata japuonjo. Koro kelo luoro moro to gi display which is a good thing. To koro ok onego bedwa ka advantage ni wadwaro skundi ni wan gi sweater nyaka kendo watwang koti ni nyaka gibed gi blazer ni wan gi uniform mirwako Friday wan gi uniform mirwako Monday.
uniform beda gima yot. Okay. Gima yot, identifier mayot maduoko nengo piny. Nikech gima wacho ni nengo somo kiko bed ni en lewni ma nyithindo rwako. Nengo somo kiko bed ni en chiemo ma nyithindo chamo e skul. Somo beda somo ni en wayudo gik manyalo miyo nyithindo te. Wawacho ni education is an equalizer. Nyithindo te onego bed ni yudo equalized education maonge pio moro. All right. Erokamano ahinya. Adwani owinj gima ne nyo jatend migawo mar weche mag omenda John Mbadi wacho mondo en bende wawuoye. Nyako Ramogi bende nyalo yudo thuolo mar orona ote namba en 23600 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mari YouTube en Ramogi TV Kenya, X en Ramogi TV KE. Kopogore gi mano bende inyalo Iwana Tol inyalo goche namba mag studio mondo in bende imiwane pachi. Adwani mondo wang'e kaka weche gi chalo. Namba mar studio ringo e buo TV mari kanyo mondo wang'e ane to in iwuon pachi en mane. Igochonwa tinyiso paro maler kata penjo kata experience mari gima iwuon isekale mondo wang'e ni to in kaka japiny, nikech ma iluongo ni wacha en thuolo mari japiny mar wacha mondo wang'e ni to gin ang'o gini mowinjo bed ni timo ar reso sekta mar somo e pacho ka. Motelo ne mano wawinjo ni gima jatend migawo mar somo John Mbadi nyo wacho ewi nengo mar somo. Trevor, pesa mar skunde me budget. The way mwati any capitation we release 50% first term, 30% second term, 20% third term. The first 50% yocho wechiwo in December kapoko yao kata term. So waunge gi go we as National Treasury mar pesa manie budget more than the school. Problem mabiro. No, but how do you use budget masani to pesa maiga mokalo? Trevor, that is where we get it wrong. And I said this and did you know misinterpreted. What I said was this, pesa mwakete budget okoromo wa finance nyithindo te or education te. Mo mineuka ichiwo percentage. King'iyo an nyithindo ng'eny. King'iyo sani primary schools nigi nyithindo milion 11. Secondary schools or high schools masani gain over 4 million. Then universities 650,000. Now let's confine ourselves here. 4 million kiko get 22,000 a child. That should be 88 billion shillings. 11 kiko ge the cost a child. Let's call it like 1,000. You end up with 33 billion. Okay? Give the budget, you'll find our budget for the all of them. Ebasamoro biro 80 something billion. Okay? So it means only what you about 120 billion cutting in the schools. But okwanyang chiwoma. In fact, nano kaji wacho ni wachok pesa tema basari, ambe na suggest man one time. But ki go cost mar education. Kwanya lo miyo nyithindo free education. Kenya is subsidized. Secondary schools or high schools, boarding schools should cost us almost 75,000 per child. Today's schools only go cost 35,000. Now 75 ni emino kwa subsidized 22. To mudo jonyuol chulo around 50 something. Now 30. Yes, no, it's okay. To iketa kage. Magoro kwano wane class. Ki 75 ki gole 22 dong 50 something. Emena no kajo jonyuol chulo. Miwacho ni school ndio medo fees etc. We are forgetting ni 22 already serikali osechulo. Day schools is about 735. Kigole subsidies from government of 12, unka ikwayo jonyuole lufa para kachiel something like that. Now, kikao wawuonde nyithindo gete 4 million plus, actually 4.5. Gine day school te. Kagine boarding school it is too expensive. Kagine day school te go get 35,000 per child, ubrubedo over 130 billion. That is only pesa mwenya lo chulogo high school, more make high school bedo free. So sometimes we talk about free and okwangeo the implication.
Kata mna Kibaki maji wacho no keto free primary education. No keto mna free primary, not free education. Secondary schools during Kibaki was not even subsidized. And primary school kende mna kete pesa. Uhuru mna chako watch mara subsidized secondary education. Then owacho ni kurubedi free. The truth is ni kwadwa finance education in Kenya ka freely 100%. We have to really free money. Yakawagol pesa mamo koma the other areas to the education because the budget mwake on education sani oknyal sustain. Nakuramogi mane kaka weche obedo kanyo ka jatend migao mar amaro weche mag omenda John Mbadi nyoni tire kaka no nyoloso kotende kod weche mag nengo mar somo achiel molose ni en wach ma owinjo bed ni ing'iyo matut ahinya. Joma man gris du kabro goe mbaka ote nitiere kama bende nitie mopogore kama joma ndiko ka Wilberforce CPA Otieno Mawuoda North Kanyamkago koni nengo uniform kende secondary school oromo chulo semester mangima university manyathi tiegre semester mangima ma nyiso nango mano wach manitiere kar kanyendo kasto bendo nyisa ka koda Morris Dianga Urka Mgundo ni nyaka na sirikal gole chik ni teka ni nja form 4 kadhi mbele nyalo bedo e PTA kata BOM mar school nyithindo matindo tende matindo keto donje lemogo ma samoro ging'eyo kata ni to ang'o gin minyalo tim mar reso weche mag nengo somo mago gin weche mamoro ubro medo lose ka en pajo piny odhi yweyo ka oduogo pod wan gi mamoko ma en twak mar iwacha wacha emba koromera Mogi TV. Machigni nyakoromonga jwange chenro mar ngoma owake wuok tich akelo ni mix mokwe kaito tichario reggae owake yani tunaongea na majar Rastafara alafu tichadek nyakoromonga jwange akelo ni mana yani ngeni baka giwasani Tichangwana is kama nene yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii nyakora magojo Friday siku zo wake. Sapara kidaka paga big nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic yani ukipenda mzee kijana. Chunyo gandawa ngima mar delen mwandu maduong'ie moloyo mondo tekruok mar dende obed maber ok gin ga gik matek gina gik malongo ni lifestyle manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo gin na gik mitimo we bedo gi kiawa kendo chak bedo gi ng'eyo nachako chemotherapy side effects nen yirwi nyaka lwar constipation chandi seriously warwaki e penj laktar ma en tudruok gi lakteche molony isamithir jahocho cha nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach nyaka e weche thieth mag tuoche masiko wakelo od thieth e od dak tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Ma en injili ngima, injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are sa chielo kinyi nyaka sa dek okinyi. Wadhi kelo nu chenro mamit ahinya. Jok manoko somo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade to challenges moro mogodo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni lulu mag Yesu. To matingo ni gangla mondo be ikori ne winjo wach Nyasaye. Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelo nwa injili makelo ngima.
Okidwa koso injili ngima kitayo kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Mae kuma ne experiment ochakore ma kuketo rech ka to observe monitor kaka gi behave yudo ka ne ginyalo tho within a week. Koro mabiro gi system ma purify pi. Refisha ushinde. 50K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Erokamano nyakora mogi twak pod dhi nyime mai wacha Ramogi TV twak mar Mbakoromo bende wang'yo mar somo gi e kinde ne wadani mondo mi wang'i malong'o ahinya dwaro kata weche mawuok kuom jonyuol kotenre kod pachgi e nengo mar somo gi ting' mar jonyuol eno ni somo obedo makare gi kinde ne nyakora mogi adwani mondo wadhiane e kaunti ma Kisii kama Crispin Otieno nitiere mondo nyiswa ni to ginang'o gini madhi nyime gi sani e odiechieng' ma idhi yalo kata hinge okenge ma osego mar kedo kod tuo mar kansa mineno ni World Cancer Day. Achiel kachiel nyaka Kisii, Crispin Otieno ka iwinja nyiswa ni to okenge mage ma jolony kaachiel kod joma yuoro wacho ni giseketo e thiro tuo makoch mar kansa ma bende osebedo ka kelo achiedh nade ne jotuo giwegi kata mana ne sirikal e siro weche mag thieth mag tuo makamano. Crispin Otieno kiwinja. Awinjo makare bati mana kaka iwacho en odiechieng' ma ging'iyo kaka ginyalo thiro tuo mar kansa kendo kama antiere ni antiere achiel kuom hospitende mantiere boma ma Kisii mwaloso kod jogo ma oseyudo kod tuono mar kansa kendo kaka osenyisgi kaka sani onego bed ni gidak. Wan kod jogo magin jorit maggi kata caretakers kaito wan kod bende lakteche ma ochung'ne jotuogo ma kansa e kaunti ni ma Kisii kata hospital ma wantiere ni. Ang' ni yien alos kod Kiswahili mondo eka wawinjre kodgi. Hapa nipo nitaomba tu msonge karibu katika runinga Citizen. Na George, tunaye mmoja hapa ambaye tumempata katika hospitali hii. Hawa ni baadhi tu ya wale ambao wanahusishwa tu katika mchakato huu mzima wa kuhamasisha jamii kuhusiana na ugonjwa huu wa saratani. Tunaye mama mmoja hapa ambaye anaendelea kupata matibabu, atatuambia anaitwa nani, alafu vile vile tuelezee tu ni vipi ambavyo alijulishwa ama kujua kwamba anakabili ama yuko na ugonjwa huu wa saratani. Karibu, nitakushikilia. Kwa majina naitwa Modesta. Mimi ni mgonjwa wa kansa. Nilipatikana 2021 niko na kansa. Lakini saa hii na vile niliendelea na matibabu, saa hii vile tunaongea hivi mimi si mgonjwa wa kansa. Nilipewa matibabu nikapona. Vile unaniona hivi nilikuja hospitali, sio eti ni mimi niko na kansa, nilisikwa na ka infection. Vile utaweza ziko na ugonjwa mwingine yoyote ukuje hospitali. Vile tunaongea hivi mimi si mgonjwa. Mimi nilipatikana 2021 vile nilisikia matiti hii mkono wangu wa kulia ilisikwa na nikisika kwa nivu hivi kwa nipu nilikuwa nasikia uchungu. Tukaambiana na mzee wangu, tukaenda tukafanya vipimo, nikafanyia ultrasound, nikaendelea na mammogram, alafu nikaenda biopsy, nikapatikana niko na kansa upaya, nikapatikana niko na kansa stage 4. Kwa vile mnaniona hivi, mtu akisikia ako na kansa stage 4 huwa anaona hakuna uhai mbele yake. Lakini mimi ninawaambia ukiwa na kansa yoyote, pola uwe na imani, kansa haiui. Kitu yenye inaua mtu ni uoga na ile kutajipea moyo. Kutajipea moyo ndio inafanya mtu anakufa. Watu wenye wako na hapo nje nawaambia kansa haiui, pola uwe na imani na ujipe moyo, kansa haiwezi kuua. Vile utaenda na madaktari wako vizuri, ueleze, usiwe mnajificha kwa nyumba. Wakati mwingi mtu akipatikana na kansa unajificha kwa nyumba. Hata mimi sio rahisi nilienda hospitali. Sikuwa nataka, niliona vile ukisikia uko na kansa unataka ukufe.
lakini sasa nilikapewa moyo. Vile nilikuja kwa madaktari wangu wakanipea moyo, wakaniambia cancer is not a death sentence, mpaka sasa niko hai, sijakufa. Hebu tueleze tu kwa ufupi safari yako na matibabu ya ugonjwa huu imekuwa vipi? Kuna wale ambao wanasema wanapo fika pale kupata dawa za kemo zilikuathiri kivipi? Kwa upande wangu kemo huwa inaathiri watu sana, lakini kwa upande wangu kemo haikunidhuru. Ilinifanya tu vizuri, ichapokuwa nywele ndio ilitoka. Watu wengi wakiona nywele imetoka ina kuaffect sana. Sasa kama mimi nilikuwa na nywele mzuri, hiyo nywele ikatoka, kucha sikakuwa black, lakini sasa hii mkiniangalia si niko na nywele, hata nimeshuka, ingawa nimeshuka vibaya, niko na nywele niko na nywele nimeshuka. Vile unaendelea na kemo, unaendelea vizuri, madaktari wako wakiwa nyuma yako, itafika wakati nywele yako imee uwe kama kawaida. Mimi kemo haikunidhuru sana. Tukimalizia na wewe, hebu zungumza na yule labda mtu ambaye anakufuatilia na kusikiza kule maeneo mbalimbali. Ungependa ku-encourage mtu kama huyo kivipi? Huyo mtu kama umesikia, kwa tuseme ukisikia kwa matiti kuna uvimbe fulani, kimbilia kwa hospitali, madaktari wetu wako ready, watawasaidia, alafu wao ndio watakuelekeza vile utaendelea na matibabu. Nimeshukuru sana. Asante sana. Wacha tuzungumze na sasa wale ambao huwa mara nyingi wanawashughulikia wagonjwa hawa. Tuelezee tu safari ya wale ambao wanafika hapa wakiwa na ugonjwa huu wa kansa. Huwa mnawashughulikia kivipi na kuhakikisha kwamba wamesalia hali ama wamerudi katika hali ya kawaida jinsi ambavyo tumesikia kwa Modest? Kwa jina naitwa Lydia Bitengo Nyabuto. Mimi ni muuguzi katika hospitali yetu ya Oasis Specialist hapa mji wa Kisii, na haswa mimi nashughulika sana na wagonjwa wa saratani, na sio wale ambao wanatoka sehemu za Kisii peke yake, bali Kenya yote kwa jumla. Wagonjwa wanapokuja katika hospitali huja katika hali tofauti tofauti. Wengine huja wamekata tamaa, kwa hivyo hatuna haraka ya kupeana dawa ya chemotherapy. Kwanza tunataka kuona kwamba amerudi katika ile hali ya kujipa moyo. Wengine wanakuja wana vidonda ambavyo vina harufu mbaya sana, na labda wakati mwingine unapata kwamba hata yeye mwenyewe amejikataa. Inatupasa sasa kwamba tunampeleka katika safari ya kumfanyia mazungumzo kidogo na kumrejesha katika hali ile ya kujipenda kwanza, ndiposa hata akirudi kwa kijiji akiona kwamba watu wanamtoroka haitamuadhiri sana. Na kuna wale ambao huja wamejikubali, wako katika hali sawa, tunaanza kuwapatia zile dawa, na wanaporejea nyumbani bado hatuwaachi hapo, huwa tunawafuatilia na simu tujue wanaendelea vipi. Asante sana. Na tukimalizia, tunaye pia afisa mwingine msimamizi wa shughuli hii. Tuelezee, tulivyozungumza hapo awali, kumekuwa na vikundi mbalimbali katika hospitali hii ambao ni vikundi vya wale ambao wanaishi na ugonjwa huu wa saratani. Tulikuwa tunawaona wakiwa zaidi ya watu 200. Lengo la kuunda kikundi kama hicho ulikuwa ni gani? Kwa majina naitwa Sonya Kevin, ni mmoja wa hudumu katika hospitali yetu ya Oasis hapa Kisii. Vile tulivyokuwa tumesema ni kwamba hawa wagonjwa baada ya wamepatikana wamekuja katika hospitali yetu, huwa tuna kikundi speciali ambacho tunakiita ni survivors group, support group, ambayo kufikia sasa ni takriban ya watu zaidi ya 300. Na mahali tulipo hapa huwa tuna program ambayo tunawauzisha hawa wagonjwa na tunakutana na wao angalau mara moja ama 2 kwa mwaka ili kuangazia yale maslahi yao. Kuna yale maneno ambayo wanapendekeza ili tunapokuwa tunaendelea kuwahudumia ili tuyaweke. Kwa mfano, wamepeana pendekezo kwamba wengi wao wanasafiri mbali kutafuta vile vifaa vya hospitali kama vile radiotherapy, ambayo huwa ni high cost ya kusafiri mbali. Kwa hivyo ni moja ya pendekezo wamesema tulete hapa ili tupunguze hiyo gharama kwa upande wao kwa kusafiri. Ingine ni kama ile marae waliosema na tukawaletea. Kwa hivyo tukiwa tunaendelea na wao huwa tunawapea ile assurance na wanakuwa wanafeel ni kama they are part of us hapa, na kujieleza na kutoa yale mapendekezo huwa ni rahisi sana. Na baada ya hayo pia tunapeana what we call
mambo ya nutrition, ile kuelekeza ni vyakula vipi wanafaa kula, na pia kuna hawa psychologist wanaenda kuwazungumzia kila mara, ili ile wale ambao wanakuwa ni kama wanakuwa na stress kidogo ama stigma huwa inapungua chini tunapokuwa tumeweka pamoja, na pia tunawapatia platform pia mahali wanaweza zungumziana safari yao moja kwa moja wakiwa pamoja kama kundi. Asante sana. Asante kwa kuzungumza nasi siku hii ya leo. Ulivyosikia hapo Bati mane kaka uthugi kiwinjo kaka jowuoyo kanyo. Giwacho ni kik bed gi dang'ni mar paro kapo ni oyudi kod tuo no mar kansa. Gidwa ni mondo mi samo oyudi gi tuo no iwinj mana gigo wacho kendo onyisi kaka onego bed ni dak, ama miyo mama no winjo ko wuoyo motegno ahinya kawacho ni kata bed ni oyudo gi cancer stage 4 kuma ochope ni en mama ma odak e ngima makare, kendo medo mana chiwo mijingo ne jogo madiponi nigi tuo no to pod oluor chopo hospitende mopogore opogore gi kawa tuo mar chopo hospitende go mondo giwinj daktari nyisogi kaka ginyalo dak kod tuo no. Omiyo dang'ni mar paro kik bedie ne jogo ma poni inyalo yud kod kansa. Kendo gimane wacho ni kaponi kata kaponi onge kumondo idhi ng'e mana chal mari kaluo owacho ang'o kalure kod seche gi ma imed mi jogo man gi kansa mijing'o kuonde mopogore opogore kata e piny Kenya. Kamano ang' nawe kanyo Bati tugo kendo iri e studio. Erokamano nya Crispin Otieno kuom report ma nyadhi ahinya ma bende itwake kod jogo magin joma oseyudore kod tuo mar kansa, kaachiel kod joma bende neno ni thieth obedo makare ne joma ne kod tuo mar kansa mar duoko ngimagi yo makare, kendo mor ni iketo kenge makare mag thiro tuo mar kansa e okenge mopogore opogore kata gwenge mopogore opogore kaluwore kod mago ma waneno. Erokamano Crispin. Nyakora mogi en mbakoromo kidieny mari wacha parni bende wang'iyo mago matimore e gwenge mopogore opogore mondo wanyisi ni to piny Kenya ringo nade nyaka gie sani. Mane momiyo watudore kod jofwambo magwa bende oko mar wach mano wuoye mondo ibed gi ng'eyo ni weche manyien mamoko to wacho nang'o, gin ang'o gini matimore ka odiechieng' dhi nyime, mondo ka in ng'at mani machiegni samoro nyayudo ka wach ma wagolo ka omi yudo konyruok kata ringo mapiyo michopo kama inyalo yude konyruok kapo ni intiere kod dwaro machiel kata machielo. Nyakora mogi wadhi nyime kod twak. Jatend piny jatend migawo mar weche mag omenda John Mbadi Oloso, to bende jonyuol wegi giloso apani wach ma jatend migawo mar omenda John Mbadi Oloso nowasewacho moko kuomgi ahinya to kotende kod nengo mar somo gi omenda ma sirikal owinjo bed ni golo, kaka owinjo bed ni chiwe kwan mag jopuonjre ne ulieko kaende. Mane wawacho ni nado mane mondo jopiny owinji ni to sirikal to chung' kama chalo nade e kinde miwacho ni nengo somo ni malo. Wadonje ting' mar jonyuol. Jonyuol wegi uwuoyo kowuok Mombasa ka giwacho ni jonyuol moko bedo kata miyo rating mapek kigen. Jonyuol ok dwa dhi e skul sama oluong romo, ojwang' nyathi kanyo. Ka giwacho ni gini dwarore to janyuol wacho ni an mano nok ong'isa, onge kod ikruok nikech nok odhi. Kata ka nowach mane idwaro siling' 10, en koro siling' 10 nonge godo, wacho ni ting' somo ni malo nikech nok odhi mondo chak bedo gi ikruok chon. Jonyuol bende giwegi gin gi piem. Nitiere sikunde mokiewo to janyuol yiero mondo ter nyathine skul achiel to we machielo. Gin gi jopuonj motiegore e rang'iny maromre, kata kamano nitiere gik moko ma bende lombo janyuol. Ma kang' ong'isgi ni koro nikech skundni wadani mondo waket gima kama, to janyuol chak wacho ni nengo somo ni malo. Ting' mar jonyuol ka gin mage nikech waduto William George no chako wacho ni en janyuol ne nyo kalo e ting' moro mapek. Joma ni kagi gin jonyuol. Kata ka ok en janyuol machiel kachiel to nitiere watne moro ma ochung'ne kamoro manyiso ni en janyuol in one way or the other. Ting' mar jonyuol gi bende dipo ni jonyuol wegi ema miyo nengo mag somo koro beda malo ne gin giwegi, magi gin gik minyalo we, gin gik minyalo duok piny. Achak kodi Maxwell. Erokamano. Ting' mar janyuol e weche mag tiegruok, wanyalo wacho kizungu luongo ni support system. Janyuol e cheerleader mokwongo e ngima mar nyathi. To awacho ni that is just how far it can go. Nikech janyuol tije mo chopo in the desired state. Nikech nyathi ka nyathi, unless ni nyathi manie boarding, owuok e mier, owuok e dala kumoro. Koro dala mowuok en dala machal nade.
be nitie chiemo, nitie kuma noninde, to kata discipline standards ma ot. Nikech seche moko inyalo wacho ni ati skul ema onego bed ni ng'iyo discipline standards mag nyithindo, but background ma nyathi napani it's also very very important. Nikech nyathi kaka odongo dalagi, kaka opuonje dala, e kaka seche moko in most cases reflect kaka interact gi kata the authorities kata even peers in school. Koro janyuol has to be very hands-on in the sense that owuotho gi nyathini achiel kachiel e wechege mag tiegruok. Kata ka wang'iyo weche mag standards kata in terms of subjects kaka nyathi perform e school. Sana ka nyathi pod en nyathi mantie these lower classes, ni ja class 1, ja class 2, ja class 3. Apa ni very important mon janyuol onego bed gani obedo hands-on. Kano miwo mwa kela ne buge monda ne olor school itimo nade. Osiko omako sipota gi class teacher ma nyalo gami updates in case of anything that might have changed behaviorally with the child. But ka wang'iyo in terms of cost, pod apani primarily and it's for the authority to deal with cost of access to education. The whole element mar janyuol in terms of input ma give, it starts and ends with making sure that the child is in the right mental shape. Kata nyathi nie paro maleo kata paro maber ma onyalo dhi school ma puonje motiebe yo makare. Erokamano ahinya japuonj Hezbon. Adwa wacho ni jonyuol nigi responsibility mang'eny e somo ma nyathi. Ng'eni sani ging'iyo ni maybe competence based education a lot of responsibility. To adwa wacho ni responsibility ma janyuol no chakore chon. Okay, competence based education kende. Maxwell osewacho maber ni janyuol en gi responsibility mar pidho nyathi. Nyathi kik dhi e school kapok ochiemo. Nyathi odhi e school kosechiemo, oluokore maler e ot ka, en gi lewni mag school mabeyo monyalo tiyo godo, to ok ni lewni ma cost gi ni malo ahinya, gik ma onyalo afford. Janyuol onego luw somo ma nyathi. Mano somo nyaka iluw ane ni to nyathi nitie tich mane otiyo e school chal nade, nitie assignment kata homework momiye, kata nitie tije monego bed ni otiyo ot. Ing'eni competence based education and hands-on. Be nitie assignment moko momiye monego bed ni timo mikonyo gi janyuol. To janyuol kik iwage ni otiyo tij japuonj, nikech sechego en janyuol en japuonj namba 1. Okony nyathi e weche mag somo. Japuonj janyuol kik compete gi janyuol wadgi. Ni kuma jirande tero nyathi e school to gi standard ma jirande ema en be odwa ni mondo en be nyathine oneni somo kuonde ma ok nyalo bedo ni ok en gi nyalo. Inyalo yudo ni jonyuol moko tero nyithinde private school to public schools nitie. To iyudo ni course mag private school ni malo. Janyuol ni biro yudo ni otero nyathi e private school 1 term, 2nd term koro ok onyal chulo. Kendo odwa dwaro nyathi mondo oduoge public school. Gite nyithinde schools ma ginyalo afford. Ni sewacho ni skunde moko ni machiegni, nitie school, public school ka to public school moro ka. Janyuol onego empower, ineno kaka jonyuol empower school A ma nichiegni gi school B. Gin be gidhi e school B ni mondo gin be gitem konyo bede e class machal gi school A. Chiwo support nyalo bedo ni ok en financial kende. Kata biro e bura to gigolo pachgi manyalo konyo gero school is a support monego gigol. Koro gik ma kamago jonyuol onego tim mondo gikony school. To kik giketre e course ma ok ginyal timo, nikech iyudo ni seche moko jonyuol dhi e school to gidwa kelo kata payments moko ni wan wadwa e school ka ni wabed gi payment machal kama, wadwa ni nyithindo ochiem e school watim kama. Koro ka gisekalo gigo, koro implementation tamogi bedo negi mapek. Kik giketi msigo e school ting' ma ok ginyal ting'o. Gibeda gi environment ma is almost cost free ka ginyalo e school ma gintiere ni, mondo gin be gi own up environment ma nyithigi some. An awacho nikech an nyithinda some public school kaminenani. Nyithinda atiere public school kendo gi share the same environment of public school, to onge kama nyithinda osebedo ni gin gi rem moro nikech gin e public school, I attend, I support, ka gibiro ot we discuss. To
to mano osekonyo nyithindo. So achiwora kaka example ma janyuol ma monego bed ni ok ing'i ni class kata standard. Ing'iyo ni nitie basic education ma nyathi onego yudi, ma kiwuotho gi school maber, kiwuotho gi nyathi maber, kiwuotho general gi somo maber, to nyathini yuda quality kama kendo kama chiegni. Ok ni nyaka ichiew nyathi sa 11 kata sa 10 ni nikech bas mar school biro kawo gi sa 11. Mano stress mikete nyathi you would simply avoid kitero nyathi e school man machiegni. All right. Ting jonyuol be en ting janyuol nyiewo loka ka nyathi dhi e grade 7. Namba 2, jonyuol bende nyiewo uniform kendgi mondo fee ochulre kaka pile. If not 844 direct, okay. Apani ma penjo maduong' ma yudo kani bende en ting mar nyathi kata janyuol nyiewo loka kodhi donje grade mar 7. Well, luwore gi yiero mar janyuol, what I call parental choice. Kane wabet piny kwa wuoyo kwa temo conceptualize the CBC/CBE, ne wang'eyo kendo ne waketo basic education curriculum framework ma eboma mar delivering CBE. The implementation mar this education system, yes, and mar whole of society. Ngato nigi tije. To ma wawuoye sani en mar janyuol. Janyuol ne waketo kaka co-educator e ngima mar nyathine. Janyuol moro ne ni Mombasa kacha wachno maler kabisa makendo ok anyal nuoyo. To gima dwa zero in en parental choice. Yiero mitimo mar tero nyathini e school A kata school B. Mano yiero mamari. Ok en yiero mar sirikal, kata yiero mar jirandi, kata yiero mar owadu. To en gi consequences. Manyiso ni kiyiero A, tibro chudo mang'eny, kiyiero B, ibro chudo matin. Koro yiero en mari. To nitie kako contribute directly. Adwa kele machiegni. Nikech jonyuol manyiso ne otero nyithindgi e grade 10, nitie system mane Ministry of Education oketo, which was also very faulty. No tero nyithindo mawuok Kisumu, Turkana, mawuok Turkana, Awendo. It was just a mess. To mano was accept. En niya. Erokamano William, mana kama iweno. Ne janyuol moro Mombasa wacho ne winjo bed ni limo nyathi kinde ka kinde. Nyathini ma ja grade mar 10. Otere skul mabor kodi. Ma to koro janyuol watimang'o nikech gine system ma koro nyaka wang'e ka wang'iyo nengo mar somo e pacho. Bas koro mane gima wacho ni yiero en mar janyuol. Kata system oteri mana mabor, to system no yaw mondo koro yud thuolo mar kelo nyathini machiegni kodi. An recommendation mara ni nyathini onego bed ni somo machiegni kodi. Machiegni kata ka en e boarding school to ok en kama inindo oko kidhi kendo inindo oko kiduogo. Obed kama chiegni nikech consequence lich. Nyeche kane jonyuol yiero grade 10, na neno ka skunde moko okawo nyithindo madhi mana 3,000, 2,000. Nyathini e skul nyathi 2,000, streams nitiere ki 17, 20. Jopuonj to mana nitie ka. To iyudo ka skul mokawo nyathi 1,500, sirikal nomiye nyithindo 500. To dhi omedo gini ga 1,000. Anyalo wacho ni gima ne the motivation mar kawo nyithindo mang'eny en ni mistake mokwongo mane watimo, ne wa classify skunde. Kwa wacho ni skundi ni en cluster 1, cluster A, cluster 1, cluster 2, cluster nyaka 4. Koro ji thoth jonyuol ne ogine ne opuonj maber parental education, kaka gidhi engage. Ma gin ne gikawo ni nyithindo modhi e cluster 1 e nyithindo madhi kalo penj. Mano namba 1. Mar 2, weg sikunde maran skunde, ok adwa luongo nying jopuonj, kano oseneno ni koro skunde gi gidwaro, to koro giyawo duka. Mibadhi moro mana wacho ni nopuonjwa e 844 cha. Giyawo duka. Koro ng'ama nigo ema donjo. To parent ma Kenya bende mibadhi, nikech mibadhi oting'o ji adi. Ng'ama chiwo gi ng'ama kawo.
koro isegweno iseyo gwang' tisegweno. Mar ariyo, mano cost mane gikelo kuom gi kendgi, the cost of bribe, cost mar mibadhi. Mar ariyo en cost mar congestion, nikech koro skul nyithindo pong'o, manyiso ni klas ka klas idhi jasi. An natero nyathina Maranda, nikech nasomo Maranda, koro naneno niya nyathina kodhi Maranda en a prestigious school. Chieng' moro nadhi school, sani en e 4th year, nadhi school ayudo ka school opong' nyaka nyime kucho, ma japuonj puonjo gi gang'o gi projector gi pulpit mar japuonj yalo. That is a cost. Gimomiyo en a cost, and the quality of education in that classroom is reduced. Teacher-learner interaction is reduced. Koro, a competency-based education ka, to ka in gi class mar nyithindo 70 to in japuonj achiel, there is nothing you're doing. In fact, ichalo ng'ama koro ija yalo kaka osiepna ni owacho. Mar adek, en koro cost mar uniform gi transport. Magi costs that contribute to your own choice as a parent. Ki yiero ni tero nyathini e school ma A kata B. Ki yiero machiegni kodi kama, joma ne chiegni kodwa gi to ne ok terwa matek ahinya. Gin ni nyalo dhi ir fundi mabeche yot, ok bolo bespoke. Dhi fundi mabeche yot, tituang'o ni law mabeche yot minyalo yombo go koth. Kaka nawacho, atonga mayot miyombo go koth. Koro jonyuol mondo yier maber. Aka oyueyo ka waduogo wadonje wach mar jopuonjre gi subject kachiel kod cluster 1, cluster 4. Sani cluster 4 ywak. Giwacho ni chal kama kinyalo lor kigolo mondo riu skul. Nikech ka samoro cluster 4 en piny kidienje mag rang'iny mag gas mano kete skundego. Moko nigi jopuonj 5, moko nigi jopuonj 3, moko nigi jopuonj 2. To kiyudo mamoko gi miwacho ni 1, 2 go gin jopuonjre mang'eny. Nikech jopuonjre kaka ni wacho giparo ni kanya me ji dhi kale. Nyakoro mogo wadhi yweyo ka waduogo to wang'iyo ni to ang'o momiyo diponi cluster mar 4 gi kata 4 kaka oket sikunde national, county, extra county, kamano diponi ma dhi thiro skunde moko malorgi, to kolorgi dhi konyruok dhi wuok kanyo. Wadhi ane yweyo ka waduogo to wadhi nyime kod twak mar iwacha wacha, wang'iyo nengo mar somo. Pile sebedo kaparo kaka boketi kamoro achiel gi Rajiv, kaka an amoloso ni odika to in ema kore ketho oda. Rafisha ushinde 50K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magi mopondo. Siasa ka ng'amoy waye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ma en Injili ngima, Injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are saa 1 okinyi nyaka saa 3 okinyi.
wadhi kelonu chenro mamit ahinya. Jok manok osomo lesson wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade, to challenges mawaro godo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be iikori ne winjo wach Nyasaye. Ni thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelonwa injili makelo ngima. Okidwa koso injili ngima kitayou kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Duol mochung' ne yiero pacho ka IBC osingo ni gibiro tayo yiero maduong' e yo maratiro kama gine giwacho e kinde alam mane gibago okinyi ma kawuono. Kila mwanachama wa UDA mahali popote ulipo ujue ya kwamba hiyo maneno Profesa Kindiki amefanya hapa, wewe ni sehemu ya wale watu waliotusaidia kutimiza haya mambo ambayo tulikubaliana na Wakenya. Jogo duto malaro kombe mopogore opogore kokalo otiko mar UDA oromo gi jatend piny kawuono e par jatend piny e boma ma Nairobi ka gipango chenro mag yiero mahiga manyien. Koro at this time office ni ok bitiyo ne factions kaluwore gi kaka ne gichung', to gidhi tiyo ne jopiny duto te kaluwore gi sheria mar the county government and the national government. Muspal ma Homa Bay oyiero komiti matayo chenro mag chiro ma Homa Bay tok yiero mar jotend chiro tore juma mokalo. Nok mar jopuonji machal kamage e nengo mar somo. To kapok wadhi kamano, amoso George Bati kod lony. Penjira ni primary winjo bed ni chule remedial pesa di. Maurice Obonyo Okua wach Joy kuwo kahero nengo somo tek to yawa. Apenjo somo manyasani donge dhi thiro sikunde moko. An ateto. Mopenjo kamano. Kasto hello Ramogi penjna okay, mapani no or chon matin. Mano no or chon. En waweye gi kanya panin ore chako nuoye kendo. Wapenje gik ma jogi penjo go wach mar remedial somo manyasani. Koro wadonjo mokwongo. Somo manyasani wach mar remedial gi loka gini kama go gin pajo piny gine magi penjo nikech gine munjo be nuwa miyo gi duoko. Wacha gi mano. Remedial primary school be ni chulo pesa di. Bo winjo be ni obedo. Nyathi mondo gokinyi ipuonje kapok sa apar kapok kata ka bang ka sa apar sero minyiso gini gichagi dog nyaka sa 11 gi nus kata sa 12. Winjo be ni chulo pesa di. Une ma un kama nokonywa jonyuol mapenjo. Kanyalo chako. Kinde mana dhi school primary. Remedial niluonge ga ni PTA. To nokawa a bit of time unang'e ni PTA ne nang'o. Chiemo no ng'isa ni en parents teachers agreement. Kaka jonyuol gi jopuonj obedo gi winjruok ni uboga chulo pesa marom kama ne remedial. Okay. To adieri kana compare gi osiepe ga moko mane puonje mane some skunde moko na aneno there was variance. Nikech wano chulo 500, tijok mane chulo 200, jomoko chulo 250. So it was a staggered standard. To gimana pani I later on akoro achako bedo godo gi shida ni it didn't look like an agreement per se nikech en compulsory. In fact nano gaga jokomo kochulo tuition seche ma class oserumo gimoro sa 9 sa 10 to wach tuition chako tuwuok oko tupango laini to isomo nyingu. Koro kosom nyingi tidonje class remedial chakore. Jokma okosom nyingi manyiso ni pok gichudo dweno. Ichwado gi tiriambo gidhi dala. And it will happen. Koro
Remedial is not a statutory arrangement within the government education policy. Mangisoni onego en private agreement ma janyuol obedo godo gi school administration kada japuonj. Wan janyuol ma hands-on. Kaponi ng'iyo progress mar nyathini, tineno ka seche moko kwano ok ber ahinya to maybe kata puonj chiegni. To inyalo wacho ni japuonj wanyalo winjre kata Saturday kata Sunday kama to ginyalo biro to mondo itege wechege mag kwano kata Kiswahili ok ober ahinya. Koro remedial ok onego bed en gima compulsory. Onego bed ni en mana winjruok ma maybe a section of jonyuol gi jopuonje owinjore based on the needs mag learners. Nikech seche moko nyalo ka nitie nyathi moro ma remedial no he doesn't need. En kaka no dhi class no chakro kinyi ta nyaka saa 8 kata saa 8 to the kid is okay, onyalo timo exams. Koro forcing the kid to mondo kendo chako attend remedial, janyuol bochuno dok e mfuko, sani bende cost of education ero oseido malo, ochak chiwo pesa maonge go, then it becomes a problem. All right. Angini obiro bedo gi paro mopogore ida ka paro. Oda wach mar C1, C4. Gi weche mamoko mowuok kuom jopiny nikech Maxwell osemulo moko kuom wach mar remedial gi weche man wacho ka mag loka ka ni janyuol moro manyien to nyobed ni biro go mondo bed ni nyathine nyalo yudo kama obede to sustain bedo ne school. Ywak osebedo ne jopuonj ma puonjo kata manyalo puonjo moko kuom subjects mitimo sani e senior school gionge ji samoro jopuonj moko onge. Ng'ato wacho ni dwa tim marine science to marine science ni bedo offered e school moro manitiere kata mani kor gweng' ma onge pok none kata ng'ama nyalo ng'eyo weche mag marine science go. Ma idhi kony nang'o un jolony. William ni CBE ni CBC same chake ang'o matimore paro nikech ma bende king'iyo janyuol koro luongi nyathini dwa timo pathway no chuni nyaka dhi ter nyathi e skul mabor. Ma en ting' machielo moket kuom janyuol. Gima ng'eyo George Bati ni kidhi e teacher training college to ipuonji teaching methodology kaito ipuonji gi subject matin. In primary school teacher training environment ipuonji subjects chiegni te. In secondary school teacher training environment ipuonji at least 2 subjects. Koro in gi subject combinations at least 2, moro mi major e to moro mi minor e. To gimomiyo dhano dhi teacher training college en mar mondo gitiegre mondo ging'e kaka ipuonjo nyathi ma nyathi puonjre gimi puonje no. Mano point number 1. Point number 2 en ni kaka example michiwo mar marine biology no. Marine biology en biology. En mani koro en focused biology. Manyiso ni japuonj biology nyalo puonjo marine biology koriwo gi tiegruok mare mar puonj. Ndalo moko atimo 2 systems of education, 3 to be precise. Atimo 844 emano puonjae, kaito apuonjo Cambridge International. To gima nafwenyo en ni in general japuonj motiegore modhi mopuonje kaka ipuonjo nyalo puonjo subject moro amora. Anyalo paro ni nadhi e university ba opuonja biology gi agriculture, subjects ma bende agriculture to ne ok atimo kata e school mano Egerton. To kosepuonja to kadhi puonjo to adonjo environment ma nyaka puonj kwano gi English. To if you combine your training mar japuonj motiegore to gi learning and teaching materials mowuok e curriculum developer ma megewa wuok kanye, wuok KICD. KICD oloso gimiluongo ni subject designs or learning area designs, kaka subject idhi puonji gi gik midhi puonji gi resources midhi tigo, manyiso ni books ma japuonj tiyogo gi books ma nyathi tiyogo. Gima onego watim environment ma wantie sani ni, kik wawach ni waonge gi japuonj mar woodwork. Nikech woodwork en go randa. Kik wawach ni waonge gi japuonj mar marine biology, nikech marine biology en biology.
en ni wa supply learning materials, both teaching and learning materials to the schools. Chon mondo mi japuonj otiegre, ong'i book, o compare gi subject designs. Kaito japuonj no puonja maber. En mana ni unfortunately awinjo ni buge pok ochopo. Moko pok ochopo. Koro nitie chandruok kanyo, lakini japuonj kikawe gi kanyo jalup jagoro maduong' mar NAT jaduong' Hesbon Otieno, kikawe gi kanyo skunde kaka ikete nyithindogi ma bende nyalo kelo ting' mapek ka watieko, to wach mar jopuonj gi subject mipuonjogi gin twang'o minyalo wacho? One sentence ni remedial is not policy. Koro ok wanyal wacho at remedial, full stop. The second sentence man adwa wacho kolka teachers ni sani KICD kaka Jojo osewacho ka nyocha oseketo curriculum designs mag kuonde mopogore opogore ma gise develop ma jopuonj ma be di chako puonjo grade 10 oseiki through what we call retooling mosemigi areas ma gidhi puonjo grade 10 ka. Shortages to nitie, to shortages can always be worked on through other programs, even including gimana senyis ni some boards are allowed to employ teachers mondo giyud kaka ginyalo deal gi shortages manitie. Kendo skunde kao subjects according to gikao 2 pathways. Skunde oyiene gikao minimally 2 pathways. Kinyalo kao social science gi STEM, inyalo kao creative science gi STEM. STEM is almost constant. So inyalo kao gigite depending on what you have. Kura paro ni it also depends on capacity ma skunde ni godo mag pathways mag inyalo chiwo. Category of categorization of schools, clustering. Yes. Okelo problem nikech mana debate manyocha nitie seriously ni cluster 4 of huge students. Kama problem odonje ni ne watemo evade gik moko ni skunde wach ne magi national, magi extra county, magi ango. Instead of working on those problems, we transfer those problems in the names of clusters. Nikech cluster 1 is simply national schools. Cluster 2 is simply extra county schools. Yes. Cluster 3 and county schools. Cluster 4 sub-county schools. Yes. Koro kanya thini otere cluster 4. Tina no kagima en fate no se ngade chot. Ni en piny kuro. Emomi iyudo ka cluster 4 kyud nyithindo. Nikech en sub-county to iyudo ka cluster 4 mainly day schools. Gin day schools manie gweng'. Nyocha kalo kamoro yo gine kidhi dala kitiyo gi Narok. Yes. Suswa route. Nitie school moro kacha dire kati iluongo ni Suswa Girls. Ma fence gate kende mineno to school to kine school ni ye tina onge gate. Koro napenjo joma wan godo mtoka ni ini ya lodwa tiyudo ka nyathini oluong Suswa Girls. Koro ere kaka ya lodwa tibiro lor ka e gate ma gate kende manitie to school to kete mango okine. It is really frustrating. Koro nitie this cluster 4. Yes, got you. Bedo gi challenges nikech the school's environment ena kama iwacho ni kitero nyathini to chal kagima fate no setemao kata in terms of even lack of teachers. Right. Koro mana problem manitie maneno kan. Maxwell daka achiel. Tiekane. Ingeni wasuko wachoga ni education is an equalizer. Ni somo nego bed ni ji bedo kumakuro gichal. So the whole idea of classification of education, now coming from the state, ironically, goes against the whole principle of education and equalizer. The clustering, King Malongo, then what brings about the clusters and gaps in infrastructural development and competency of the workforce. Magina endowed with. Mangisoni cluster 4 King Malongo, kata King kata udi mantie iskundno, the classrooms, the equipment, gengik malo, King even the quality mar competency mag jok mapuonje jopuonje, and even the support staff, even the years of experience and even the integrity and reputation gin jok moko ma ki compare gi jok manie cluster 1
there's a very huge gap. So, koro gimad apenjo malongo, which basically is a question that attracts a solution for an answer. Yes. A capitation car or budgetary allocation ma come from the government, ma work from Sirikal. Ka Sirikal otimo mapping in terms of institutions mantie, skunde mantie. Tong yogi in terms of needs. Can you skunde ma cluster 1, inyalo ng'io ibo idoniti, their needs in terms of infrastructure development, ogin agent sana, king use skunde mantie, cluster A, cluster 4. Koro anaparo ni gimalongo munego benetimo. Yes. Instead of doing this whole clustering thing, let us just appreciate the development needs, mark these not so good schools, and do a bit of affirmative action so that we can tilt budget mag infrastructure development. Mondo develop skunde gi mondo gi catch up gi moko gi. Erokamano ahinya. Nyakwara gi twak chope giko mare wacha paro mar jopiny owuok kanyo jomo penjo ka duoko bende yudore moko kuomgi ma ok nyal duoko kawuono bende jolony ma bende gin jogo mani kod ting' mar duoko penje migawo mar somo chieng' moro nwabedo godo ka mondo gin bende giduoke penjo ni ang'o momiyo ma ne timore koponi dwaro maduong' en keto thuolo marom e sekta mar somo. Ka kamano ageno kaka janyuol ipuonjori, kaka japuonj bende ipuonjori, kaka nyathi bende ipuonjori, ata jal moro amora manie Kenya ka opuonjore e weche motenore kod weche mag somo. Erokamano ne George William ma en jalony e weche mag somo. Erokamano ne Hesbon Otieno ma en japuonj kendo jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj NAT, kaachiel kod Maxwell Magawi ma en jalony e weche mag somo kendo jakanyo mar Elimu Bora Working Group. Nyinga en George Bati, loya amosiro twak mare wacha embaka oromo Riti Masani. Nafwenyo ni ka en kama otuo, ere yo monyalo pidho gimoro maber mok wadwa pi mang'eny, to space bende wan go matin. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Madwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Twanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni saa 3 mar otieno.
injili ngima, injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are sa chielo kinyi nyaka sa dek okinyi. Wadhi kelo nu chenro mamit ahinya. Jok manoko somo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade, to challenges moro mogodo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon, mawadendo ni lulu mag Yesu. Kendo ting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be iikori ne winjo wach Nyasaye. Ni thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelo nwa injili makelo ngima. Okidwa koso injili ngima kitayo Jerusalem masichengi mandama kinyemati. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Be isei korine miel. To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyakunga jonta Krista Ngwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro N Thundagma. Wewe twende. Leo tunakunja kitanda. Erokamano ahinya jahera mar Ramogi TV kuom medo kete kae kar weche manyien mabiro ni e yo mong'ith kamoro amora kapok iwinje Ramogi TV to pok otimore. Waiko ni weche manyien mag migago kendo mokwongo wawinj thuond weche. Duol mochung' ne yiero pacho ka IBC osingo ni gibiro tayo yiero maduong' e yo maratiro kama gine giwacho e kinde alam mane gibago okinyi ma kawuono. Kila mwanachama wa UDA mahali popote ulipo ujue ya kwamba hiyo maneno Profesa Kindiki amefanya hapa, wewe ni sehemu ya wale watu waliotusaidia kutimiza haya mambo ambayo tulikubaliana na Wakenya. Jogo duto malaro kombe mopogore opogore kokalo otiko mar UDA
oromo gi jatend piny kawuono e par jatend piny e boma ma Nairobi ka gipango chenro mag yiero ma higa manyien. Koro at this time office ni ok bi tiyo ne factions kaluwore gi kaka ne gichung', to gidhi tiyo ne jopiny duto te kaluwore gi sheria mar the county government and the national government. Muspal ma Homa Bay oyiero komiti matayo chenro mag chiro ma Homa Bay tok yiero mar jotend chiro tore juma mokalo. Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Jalup jatend piny Kithure Kindiki oyango ni chenro ma Nyota ibiro yar mar mondo mi rowere maheo milion 2 e pacho ka oyud konyruok kokadho omenda ma piny owacho chiwo ne rowere mondo chak godo ohala mopogore. Kindiki noyango ni nyaka sani chenro ma Nyota osekonyo rowere maromo 820 e kor gwenge mopogore opogore e tielo moseyangi. Jatelo no noyango magi e kinde manoromo kod jotend migepe, jogoro mongirore kaachiel gi jota chenro mopogore mag Nyota. Let's start from there. What is the impact? 90 to 92, 90 to 100. We are going to have more young people on board the business support program. We are also going to have more young people on board the on-the-job experience and the recognition of prior learning. And the government is looking at possibilities of injecting more resources into this program, as may be communicated in due course, to make sure that we expand it, we reach more beneficiaries, we impact on as many young people as possible. Currently, the total outreach is 820,000 young people. We are likely to double this amount to 1.6 million, even 2 million people in the long term. Jatend piny William Ruto gi jalupne Ngire Kithure Kindiki omedo seyo kweth maketo serikal tesre ka giseyo jotelogo kuom ketho kendo njao chenro mag sekta mamiyo kaka mag somo ka giloso e kinde nyasi makende mar yogo mageto tiyogo duond buch UDA e yiero mabiro magin ji maromo 12,000 e laro kombe mag gavana, Senate, od bura kaachiel gi MCS e pacho ka. Romo manotimore ka jot ma jatend piny e buore Nairobi, jotelogo nosundo kweth maketo serikal tesre magiwacho ni onge kod paro manyalo konyo jopiny kod chenro mag sirikal kamoting'o ber ngima jopiny. Gi e kindeno bende ne jatend piny William Ruto oyango ni kwan jo Kenya mondiki e tich maromo 1.5 milion kod nus dhi yudo fuong'ruok kaluwore ni ok dhi ng'adgi osuru. Not entertain violence and insults in our political party. We want to be decent. Yule unashindana na yeye si adui yako. Mkenya ule wa chama ingine sio adui yako. They are just our competitors. Sindio? Ni competitors wetu. Na wale baada ya uchaguzi tutaishi pamoja nchi moja. We want to live together. Wewe, baada ya wewe kushindana na mwenzako kwa UDA, baada ya uchaguzi tutapaki wanachama wa chama moja. Please don't disturb us. We are trying to sort out the mess you created in the education sector. Tunataka tuwawekee kibao hapo, men at work. Don't disturb. We are busy fixing the problems that you left in the education sector. Duol mochung'ne yiero pacho ka IEBC olando ni gibiro chako chenro mar ndiko oganda kaka jogo kura chakre dwe manyien mar adek. Jakom IEBC Edung Ethekon noyango ma e romo manobedo godo gi jodolo mag kanisni mopogore opogore, kama nowacho ni chenro no geto ndiko jogo kura maromo 6.3 milion ka bende osingo ni yiero ibiro tim e yo maratiro. The faith leaders remain trusted voices in society and are critical partners in promoting peace, peaceful participation, ethical leadership, civic responsibility, and national unity. So we need that during this election cycle. And therefore the Commission and the country looks up to you to champion peaceful and informed participation during these elections,
to help us counter this new phenomenon called misinformation, disinformation, and malinformation, which is likely to distort certain things around elections. Jatend migepe Musalia Mudavadi oyango ni tudruok kod tiyo machiegni gi piny owacho mamalo kod 10 counties osekelo fuong'ruok kendo kod dongruok ahinya e kor gwenge ma pacho ka kokalo kuom chenro ma piny owacho mar bottom up economic transformation agenda beta. Nowuoyo e kinde romo manobedo godo gi od buche mag counties kama nowacho ni nitie dwaro mar medo jiwo tudruok e kind counties kod sirikal mamalo kaka yor jiwo tend kor gwenge kendo neno ni dongruok obedo n'oganda. Osingo ni sirikal mamalo biro medo neno ni omenda ochopo ne counties kendo chenro mag counties ok obedo kod ng'ikruok moro amora. Romo no bende noyuorie gi jagoro maduong' mar CAF Chege Mwaura kod jotelo mamoko. Because we have listened and really appreciate that the level of organization is extremely good. And I've seen friends here, which is a good sign. So let's see what we can do to consolidate devolution from where we sit. But I will also share this with the President as well, so that he can have it in a good perspective. Riwruok mochung' ne kedo ne ratich jopuonj matiego tije mag lwedo midendo ni KUTVET koro dwa ni piny owacho mondo oket maino e medo kwan jopuonj e kuonde tiegruok ma kamago kaluwore gi medruok mar kwan ma jopuonjre. Kane giloso Mombasa bang' chuogo apisi mar riwruogno kadho Nam Chumbi, riwruogno motelne gi jagoro maduong' Kefa Ogui bende noko ni dwaro nitiere mar keto lokruok e chenro mag tayo tiegruoge magitimo e yor rango rang'iny mar jopuonjre. Magi ne giwacho e seche ma bende giko ni gidwa bedo piny kod piny owacho mar neno ni gibedo kod winjruok gi piny owacho midendo ni CBA mabiro tayo gi e seche ma gitiego jopuonjre tije mag lwedo. Curriculum oken pok okete maler, oken properly structure mondo jogi ochiw tiegruok e yo moriere. Nitie gaps moko miyudo kaka ne nyithindo donjo chon ma kitieko form 4 ting'eni kata kiyudo osi tidonjo e diploma. Sani kata ka in gi diploma tidwa ni mondo ichak ng'ama ok odhi skul kata ichako gi a form 4. So those are the things magi gik madwaro mondo olosi mondo ng'ato ka ng'ato oket e ngas moromogo nikech ji ok nyal chako kamoro achiel. Wadwa ni mondo jopuonj omed e institution nikech institution mang'eny onge jopuonj moromo. Koro iyudo ka jopuonj matin mantiere kanyo bedo gi tich mang'eny. Ka gibedo gi tich mang'eny to ing'e ka gibedo gi hours mang'eny ma gipuonjogo to gionge time ma ginyalo dhi timo kod nonro kata research mondo mi gik ma gipuonjo kande gipuonjgi e yo moro makare. For example, a trainer has stayed in one job group maybe for a long period of time. So we are here to save that person. You see, for example, we assist you to move from one job group to another. Maybe in salary advancement, we can help you do that. Also, maybe you are seeking for promotions and you are not even getting promotions. We can help you do that. Siem mager ochiw ne jonyuol mantiere ka chung' bura ma Kabuchai e kaunti ma Bungoma ni biro kawo negi ondamo mager mar chik kapo ni ok gibi kawo okang' mar neno ni nyithindgi oriwore kod sikunde mopogore opogore e kinde ma somo dhi nyime. Kolos e romo manokelo kanyakla jonyuol gi jopuonjre e skul primar ma Sichei RC, ruoth ma sublocation ma Kachonje Donald Kimingichi nowacho ni piny owacho ok bi yie mondo mi jopuonjre obed dala kosiemo jonyuol ma nyithindgi ibiro yudi dala ni ibi dinegi e tesend obila. Kamingichi odhier nono kaluwore kod kwan mamalo ma jopuonjre moyango ni wuotha wuotha oyae e chiro machwele ka moko kuomgi bende timo helini mopogore. Mtoto wa kuwa shuleni, tumeongea jana, tukapanga njama, tukasema tukamate wasasi karibu 2 watatu kwa kila kijiji, tuwafikishe kotini, iwe mfano kwa wengine wasituke. Wewe ukikaa na mwanafunzi nyumbani
utakuwa wewe ndi wa kwanza sisi kutumia wewe ni kufikishe kotini. The authority, the Republic of Kenya, the government has given me, has put on my shoulders. Nina ruhusa ya kukushtaki wewe ufike kotini. Wazazi wengine mnawaacha watoto kwenda kufanya biashara Chwele. Pia tumefanya hesabu nyingine. Tumekuwa na hospitali huko Chwele. Tumeanza msako. Watoto Jumatatu hawako shuleni. Jumatano wapatikani. Hata Ijumaa wapatikani. Tumefanya pia njama. Tukikamata mtoto, tunamweka kwa Land Rover free. Atulete paka nyumbani kwao. Tukikupata wewe, kama ninaja uchakula hautakula. Kwan jo Kenya mohe oganda 530 koyudo tije pinje maoko e kind dweche 2 kod nus mokalo kokalo e chenro mar sirikal mar kazi majuu. E ler moketi ayanga kod jagoro mongirore e migawo mar tudruok weche maoko Roslyn Njogu koloso e kinde keto ayanga chenro mar puonjo dho Jerman e mbalariany mar tiegruok mar sayans kod lony manyasani ma Meru. Njogu nochiwo siem makende ne jo Kenya mamanyo tije pinje maoko mondo bed motang' kod agents mabandia matiyo kod thuolo mar manyo tije maonge kendo timo hand uso dhano ne jonjore. Okwayo rowere kod jopiny mamanyo tije mondo mi opuonjre dhok mopogore opogore mag ombogo kaka okang' mar konyogi bedo kod ng'eyo mar manyo tije kod ng'eyo ote magin adiere kod miriambo. Language skills, and you need other skills that you are selling. We know that in the last 3 years alone, 2.5 years alone, more than 530,000 Kenyans have found job opportunities abroad. It is still a smaller number than the people who have found jobs here locally and the people who have found jobs online. But that is a significant number. So when we say that this administration has a plan for young people and for employment, this is what we mean. This is what I would like to tell all our stakeholders, the community, especially in Meru and going the other side, that this is the university where you have to bring your students to do the certificate courses, to do the diploma courses, and do the others, because besides what they come up with, we also give them language that can allow them not only to be national workers, but also to be global workers. The problem we're having today with our academic students is the job availability. We thank the President for initiating so many programs which are actually absorbing our youth. Jatend migawo mochung'ne kit chwech, kido mag oganda kod nyithindo Hannah Cheptumo okwayo jokanyo mondo nywak lwedo e ting'o malo chal mar kuonde rito nyithindo godiechieng' mong'ere kaka daycare mayudore e ute mag twech mar neno ni nyithindo modak kod minegi e ute mag twech obedo kod lwasi kod ngima makare. Koloso e seche manotimo limbe e kar twech ma Eldoret JK Prison, Cheptumo nowacho ni otwech no gie sani nigi nyithindo 29 kata obedo ni ginyalo mana rito nyithindo 4 kende kuom thuolo achiel. Jatend migawo nokwayo jokanyo mochung'ne dongruok, 10 counties kod riwruoge makedo ne ratich oganda mondo nywak lwedo e ting'o malo chal mar kuonde ma nyithindo betie e ute mag twech. The children who are here are 29 in number, and the facilities for daycare are only 4. So meaning at any one time, only 4 children can be comfortable, but the rest, the 25, do not have a place to stay or to play or to sleep. And therefore, I want to applaud the European Union for the good plan that they have in place, even as they plan to do that. As a government, we will also support them, because the State Department for Children's Services is a new State Department with this mandate of following up on the welfare of the children. This is part of the European Union's commitment through our PLEAD program to reform the entire justice sector through digitalization, solarization, and the improvement of the terms in prison, including decongesting prisons from petty offenders. Hopefully we can cover all of the female prisons with daycare centers. Riwruok mochung'ne bunge e pacho ka Kenya Forestry Services osingo matiyo kanyakla kod jodak e alwora ma Laru Moru e kaunti ma Baringo mar gero skund primar ma Laru Moru ma kuom higni maheo 10 osebedo ka ok ti.
ma en kata kamano ok ruch oko chung' margi ni ok gibi gero skundero e lowo magiko ni en kar bungu kendo owinjore yien ema mondo tiye ma ok ni kete kar somo. Ann Nyaoke ma en apisa mar bunge e kaunti ma Bungoma manotwak kod jofwambo oyango ni gisechako twak kod jokanyo mag migawo mar somo mar manyo lowo mani thuolo yo Bungoma ma ibiro tiekie gero skundno. I had earlier written a letter to Baringo County Director of Education to provide for alternative site for construction of Larumoru Primary School outside the gazetted forest. A site has already been identified and construction materials have been acquired and mobilized to the site, and the construction work is to start by tomorrow, 4th February 2026 by Kenya Forest Service. I wish to affirm that the stand of Kenya Forest or enclosure will be allowed within the boundary of a gazetted forest without authority from the Chief Conservator of the forest as per the Forest Conservation and Management Act. You realize there was a parking lot that was hitting beacon to beacon. It's unthinkable, it's unworkable. When you look at the infrastructure around it, there are no proper roads, the sewage lines are all a mess. They were built in 1960s. The electricity, when they are brought up, you find that most of the time electricity does not even work. So you wonder who is planning and for what? Kamano bende gilero ni gimor kod kaka sirikal ok dew ute migero maricho mamoko selwar kendo ka onge oganda. Today, the funny thing, nobody is talking about the people who approved that structure in South Sea. All those guys are still working. That's how serious we are. Nobody has, actually, there is no action in any other democracy. The governor himself and everybody else would have gone home. Some will have gone to prison. But we've swept it under the carpet. We've moved on like nothing ever. The Mradi fire, a gas plant. Guess what? They're rebuilding. Bura makamano ibiro winj tarik 17 dwe mar ariyo higani e doho mar alwora kod lope. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyakwaramogi bise winjo nying moro mar gweng' moro ni Kandaria ma yudore Nyakache kaunti ma Kisumu e chenro mar ng'e gwenge wa kawuono. Millicent Adhiambo notimo limbe Kandaria kendo losonwa report makama. Nyakwaramogi Ajuang, mana kaka nasingo ni singo ochopo kare. Warado kendo e telo machielo e chenro ni mar ng'e gwenge wa. Jumani kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Siaya, ofuyo ma olworore oduogo kendo ma olwar e kaunti ma Kisumu, kuma opiyo e gweng' ma ong'ere ni Kandaria ma yudore e sub kaunti ma Nyakach. Ang'eyo ni wan gi gwenge mopogore ma iluongo ni Kandaria. Kawuono wacho kod Kandaria ma Nyakach, wang'e ni tang'omio Kandaria kaka gweng' noluong ni Kandaria e Nyakach. Wachako kod twak kowuok kuom jodak malworani. Ginyiswa ni to ginto Kandaria gi ma Nyakach ni ang'o momiyo nobedo Kandaria. Ne ntiere kwarwa ma wuod oywa mani iluongo ni Ndaria. Koro aparo ni nikech en Ndaria kaluwore gi joluo ka ine nyingi no imedo ka mondo mi obed Kandaria. Koro ma dala Ndaria emomiyo en Kandaria. Kana penjo jaduong' moro to nong'isa ni Kandaria ne en jaduong' moro mani iluongo ni Ndaria. Koro Ndaria nobiro ka moriembo Lang'o gi Kabondo ma gin ne gidong' ka. Koro nomede leta K kasto luonge ni Kandaria. Kandaria kano onyuolwa ka. To Ndaria ne en owadgi Jimbo. Koro mondo mi koro luong kamoro ni Kandaria ne en Ndaria. Kandaria nochak Kandaria nikech nochake nying kwaro. Kendo ne en kwaro mohero dongruok. Kendo ne en kwaro mane neno ni gik moko nyaka bed maber. Bang' winjo paro mopogore ewi kaka jodak oselieko gino ma giparo ni dine mi chak gwenge ni Kandaria e Nyakach kae. We koro wawinja nena ni adieri motenore kod kuku mar wach ewi nonro mar nying gweng'ni ma Kandaria e Nyakach. Ni kanye to ne ochakore nade. Kandaria en nying
mowuok kuom kwarwa mokwongo. Ndaria en nyathi manonyuol chakruok mar Nyakach, to ywa nonyuomo chiege ni Atieno Nyakuse. Atieno Nyakuse nonyuolo nyithindo 3. Onyuolo Aluo, onyuolo Jimbo Pijamioi, onyuolo Ndaria Ajwang'. Kosenyuolo jogi nonyuolo Dwanimbu e piny Usonga. Koro ka Nyakach osebiro ma koro gisem kedo gi Kano, ne gilokano higa mar 1860, mano ma gikedo Rai. Koro Kandaria omuono Ongang'a ema ne jatelo mar Kandaria. Koro ka ji osebiro ma ji odhi nyaka nam, ma ji odhi nyaka Sangu, koro nopidh Tirma, opidh yath mimakogo piny, momuono jopidho. Ka Tirma nogo ka wiye ochiko thim. Ka Tirma osego ka wiye ochiko thim, koro Nyakach nochako mako piny. Nikech Nyakach nokwongo duto te bang' kedo gi Kano, kedo gi Lang'o gi Kabondo, ne gidhi gidak Sangu. To Sangu kama ne gidakano ne diny. Koro kane gichako mako piny, ne gibedo piny, ma giwacho ni gichako mako piny ka joka Manywanda mako Miriu kadok malo. To joka Silwal koro mako nam koa nam Apondo nyaka chop Minyonge. Koro mano ere momuono koro kubiro Kandaria nopognigi pinygi kama koro waluongo ni Kandaria ka. Omuono nobiro moidho got kama odhi malo, ong'ielore. Koduogo lor wang' Jaber, obiro mako kama koro wantieni. Ongo ne wang' Beth. Koro mae dalo muono mokwongo. Koro Kandaria duto mane Nasembo, Kandaria mane ni kuonde moko, nodhi om nyaka Kandaria moko manodhi Kodera. Makoro Kandaria nobiro ka momake. Nying mar Ndaria en nying kwarwa manonyuol miluongo ni Ndaria. Koro ka jo Kandaria omako lo, koro giluongo ni lop Kandaria. Koro momi iluongo ka ni Kandaria. Nikech Ndaria ema ne omuono manyakwar Ndaria emokelo Kandaria duto. Dhout Kandaria te nika. Koro ka mako Kandaria moko nodong' Nasembo, pod Nasembo joka Miera. To Kandaria moko ni Ndwara, joko Wuor. To Kandaria moko ni Kodera kod Kotieno. Kandaria moko nodong' Lisana, Kandaria moko ni Sangu, Nyadina, Kandaria moko ni Pedro. Maendi Kandaria miluongo ni Bungu Sigoti. Sigoti ka niluongo ni Siguti. Tiende ni ka Waskoyo nobiro, to got man kaka ni wuothe nyaka igo chumbi, ok inyal nyaka ilagi eka ikadhi. Got man kaka sani koteri kidhi ikadhi mana kigo chumbi piny. Koro Ndaria ni ne en wuod Oywa machogo, iluongo ni Ndaria Ajwang'. Humb Kandaria ma Nyakach landore kod weche kata timbe mage. Wan kaka jo Kandaria iluongo ni Kandaria Kosogo. Nying mar Kosogo no wuok nikech wan jo Kandaria ong'ewa ni kwatiyo to wahero go koko ka winyo mar Osogo. Mano wang'erego ahinya, kendo wan joma hard working nikech wadak e wi kite. Watoyo kitego, mane ji mwagoyo karwa kae. Kandaria ong'ewa kaka joma tiyo matek. Watiyo matek kabisa e yore mag puodho, e yore mora mora, yore mag education. Kandaria ka ninyuomo nyako, to godok thurgi tikawo osogo, nyathi osogo gi od osogo itwene ng'ute. Kodhi go thurgi. Kosedhi go thurgi sama iduoke kom nyako, odhi go thurgi nikech mano e teko Kandaria. Ma kodhi kucho to kosenindo mi iserwako wele nindo 3, to oduogo osogo, nyathi osogo nyaka oduog dala mondi. Koro kodok thurgi kodhi yweyo, mano Kandaria. Mami iluongo wa ni Kandaria yak osogo. Nikech kitwa ok wachamo winy wan. To bende nitiere dongruoge ma Kandaria ma Nyakach osenyuolo e ngima jodak maluora ni nyaka ne ochakre. Kanonyuola ne wange hospital iluongo ni Nduga Health Center. Kunde wan gi Kandaria Secondary School, Mahamba Somi, wan gi Akado Comprehensive School, wan gi Sigoti Comprehensive School, wan gi St. Frederick, bende wan godo private school. Kwadok e nderni wan gi 2 feeder roads mag Kisii, Kisumu. Stima wan godo tok ne villages te. Wan gi about 6 villages to apana 2 kende 3 mosayudo. Koro pontiere mar stima. Sani wantiere gi assistant chief mama
mano dongruok maber kendo wafwenyo ni mine nyalo. Wan gi polytechnic mantiere e gweng'wa ka mana yudo ka onge. Wan gi udi mabeyo beyo makata kiya kucho ting'isi ni maka ng'ane. Seche gi kane onge ndaria mosogoni, di koro jogi osemuomo mochopo, wabedo kodgi kendo waketogi kachacha mok ginyal kalo ma gikiny kata jirani. Ma mano en dongruok maduong' nikech en osogo nywako. Kata koneno bandoni to nywako ne bandonino. Kwa biro ka ne wagero udi moluoro. To udi oluoro ni ing'olo yien, ing'olo sirni gi fundni kaeto itweyo kod minya. Kata obedo ni jodak nyalo kwano kendo siemo dongruok achiel ariyo adek ei Kandaria ma Nyakach kae, rem kod kwayo mage ma pod gin go magigombo ni jotendgi kaachiel kod sirikal okelnegi e alworani ma Kandaria mondo Kandaria odongre ochal kod gwenge mamoko. Water Act 2002 mar Martha Karua, we are entitled to safe and clean water. Ok wayud pi kaka jo Kandaria kendo kata sani jowa nindo e aora, mine kod chuo kamanyo pi. Wan mine waruo piny e soko moro ntiere malo kacha, kendo soko noting'o gwenge adek. Oting'o Kabodho, Kandaria kod Ramogi umbe soko achiel. Koro pi en challenge maduong' ma ka ng'ato nodhi soko nyoro to kawuono nyaka sama wuoyo kod ni pok wayudo pi. Wakwayo sirikal kony moloyo to pi kaka wan joma mine wadwaro pi kabisa. Waonge chiro ma wantiere kaendi, wan mondu waduto te petho manelo. Waonge pi monego bedni wakonyorego. Gi sechegi population mar Ndaria tin kabisa. Wan ok wang'eny to wan e wuon oywaka, wan e weg Nyakach. Nikech kaluwore shida mar pi ok wanyanyuolore. Wang' ne yud miyo kanyo nikech nyowuok nyocha kawuono koko duogo. Nikech kaluwore gi shida mar pi ok wanyanyuolore. Wang' ne yud miyo kanyo nikech nyowuok nyocha kawuono koko duogo. Pino ema kade wayud kony mondo ywanwa pige kaka freji to wanyalo yudo konyruok. Chandruokwa maduong' mokwongo en pi. Gima hinyowa ahinya en chando yo malong'o. Yo malong'o dwarore kabisa. Omedwa konyruok mar ogen hospital malong'o mayawre malach mondo kar chandruok, nikech karwa ka otieno ok nyal dhi kamoro. Koro wayude kama wan be wanyalo yude hospital mwathiedhore e yo mayot. Nyakora Mogi Ajwang', mana kamano gikanye mwachopo godo e giko matelo makawuono e chenoni mar ng'e gwengewa. Amor nikech sani ka iwinjo kata ka ilimo gweng' ma iluongo ni Kandaria e Nyakach, to ing'eyo gimomiyo Kandaria ne obedo Kandaria kendo bende kaka otudore kod gwenge mamoko ma bende iluongo ni Kandaria mayudore kuonde mamoko. Omiyo kik idhi mabor, med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech asingoni kendo ne juma manyien bende aduogoni kod nonro mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa, oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Waka uyweyo machielo kwa dugo nyakora Mogi, wabro kelo ni weche tuke.